teko kod modhi. Kamano wacho ni kuonde timo hand gas maromo 49 oselor kalure gi apedha ma osebedo kadhi nyime kata kadhi mbele e ohelni ma itimo e tok chik. Lidio Keyo nigi mathoth. E romo mane obedo gode Senate kod od bura mamalo gi committees marango weche teko kod modhi e pacho ka, jatend migawo mar modhi kod teko Davis Chichir oyango ni piny owacho nitiere kod chenro mar chulo jogo mano oyudo midhiero e masira mar mach mano timore mradi Embakasi e county ma Nairobi. When the deputy president then visited the site, Chair, I think what we also need to do is to really guide the affected families to the point of call where compensation is being done under that unit on national disaster. Masira makamano no timore bang' mach muoche kar uso gas moro makoro yangore nina itayo tok chik. Masira ma osekelo tho mar ji 12 kama hoji 300 bende no odong' kod hinyruok. Koro gima gitamo wacho en ni kane timo ohala ni endi gudu chieng' jogi ne keto kanyo chalo garage mar mtokni. To gotieno gibiro to gitimo wach mar uso gas no endo. Gotieno gigole e tangi ginene mtoka mar gas to gimiyo ji direction. Mamano endo kaka kigo ohala. Chirchir no ketie tago maliet gi jo od bura kod senators kane ipenje penjo moko matek kotenre gi masira no kod chudo mar jogo mano yudo masira kanyaka sane kuonde timo ohala maromo 49 oselor bang' yangore ni tayo gi tok chik. You seem to have taken a lot of safety actions after this incident, especially in residential areas. Were you waiting for this to happen before taking action, or this incident is what prompted you into doing what you done? You indicated clearly that this was a truck. People were filling cylinders from a truck. How do you control that? Where is the intelligence? Because I believe EPRA has got an intelligence arm. Jotelo ne dwaro ng'eyo kaka ohala no ne ota kuom thuolo malach ma onge lesen makare. In Nairobi we have seen gas stations being opened on a daily basis. I can give you the example of Kilimani, where there are clear residential areas existing. I don't know if it is different for LPG and for the petroleum. It is categorically not licensed unless otherwise the report by the newspapers were referring to a license issued for operation in Miradi. Duol marango weche mag modhi e pacho ka IPRA koro kwayo ganda jo Kenya mondo mi ogo report kuno ne gineno hala mora mar gas kod modhi mag chich ni tayo tok chik kaka yorno mar geng'o masira kaka mano timore Embakasi e county ma Nairobi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Romo mar ndalo 3 mar keto mwandu mane obagi e county ma Homa Bay odiochieng' manyoro nochope gikone ka governors mawuok e counties ma oluoro nam Lolwe oyiere mar tiyo kanyakla mar chulo chenro mag dongruok ne jopiny e sectors ma opogore e counties gi. Ali Abich nigi mathoth. Okay, thank you very much. The MCAs you can leave. Romo mar ariyo mar keto mwandu e county ma Homa Bay mane ochaki chieng' tich ariyo juma ni kawuono ne ochope giko mare gi romo mane okelo kanyakla governors moke counties moluoro nam Lolwe kama ne gigoye mbaka e dongruok mag counties go. Jakom duol mar governors moke counties moluoro nam Lolwe Ngire Peter Nyang' Nyong'o mane oloro ayanga romo no okoni counties go ni kod teko maduong' mar telo e chenro mag pur makoro gidhi keto e teko gi e counties ma giwuoke. Agricultural potential exists in the whole region. Migori County has great potential in building on sugarcane and tobacco farming, as well as fishing along Lake Victoria coastline. Kisumu and Homa Bay counties have potential for rice and cotton farming, as well as the cultivation of sorghum and sugarcane. We are delighted to learn that Anderson Consultants, in collaboration with Jacob Turkey, have gone a long way in preparing to invest in the vegetable oil industry in Homa Bay. LREB will continue pushing for the Sugar Task Force report to be implemented. Approximately 250,000 small-scale farmers, predominantly from the Lake region, operate in the sugar industry and supply over 92% of the cane milled by sugar processing companies.
Gavana Nyong'o ne okoni kaka gavana smoke county smoloro nam lolwe bende giketo maino margi yaro kunde ywayo wang' jolimbe mantie counties gi nikech gin kod teko mar timo mano. Kane okoni sekta mar thieth bende gikete maino mar kedo kod tuoche mosebedo ka chende e alwora mar nam lolwe. There is urgent need to adopt a new concept of tourism that seeks to move away from game safaris to leisure and entertainment, which appeal to young people. Let alone and couples yearning for diversity in choosing holiday. Key areas of potential include nature wildlife tourism, agro-tourism, water sports tourism, and cultural heritage and community-based tourism. The potential of Homa Bay is immense. As a region, our resolve is to work together to develop a resilient and flexible multi-professional health workforce with strong interprofessional working skills. E kinde romono mar keto mwandu manobagi e mbalariany ma Tom Mboya, gavana ma kaunti ni Gladys Wanga ne oketo koke ogirimiti 9 gi joketo mwandu makoro biro keto mwandu gi sectors mopogore e kaunti ni. Jopiny to wacho ni dwaro margi en mondo romono nyago lemo. Ing'eni kidhi kata Mombasa kuchocho idhi yudo ka e dho nam nitiere gotende madongo dongo mondiko nyithiwa to Homa Bay kae kwa ng'iyo king'iyo along the lake kuondega onge kata hotel moro ma ng'at moro ma nigi pesa ne moro maduong' nyalo dhi manid kanyo. Joket mwandu duto mane waseywayo mobiro bet kagi ginyalo bedo ni ginyalo biro mondo gichuo chenro margi mar mwandu gi mondo nyithindwa yudhwa ma kaunti ka yud tich. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Moheo nus mar jopuonjre mag grade mar 6 pachoka ok nyal somo malong'o buk mar kizungu mar grade mar 3. Midhiero ni omako skunde mag piny owacho ahinya ka ipimo gi skunde mag ji giwegi. Makalure kod ripod riwruok ma ok mar piny owacho marango somo Usawa Agenda manogole boma ma Nairobi. Kaka Judith Omondi lero, ripod no bende oyango ni kaunti ma Siaya oywa goro kalure kod kwan mamalo mar nyithindo ma uwe skul. En report mane ogol bang' timo nonro higa ma okalo kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Usawa Agenda. Ripod ni oyango ng'ol kod rem ma pod nie skunde mag primar ahinya to mag piny owacho. Kae mane oyangore ni nus mar jopuonjre mag grade mar 6 e skunde mag primar ok nyal somo malong'o buge kisungu mag grade mar 3. Midhiero ma ogo tach e skunde mag piny owacho kipimo gi skunde ji giwegi. Mondo wabed gi somo malong'o nikech osewach ka ni nyithindo manie grade mar 6 ok nyal yango maber somo mar grade mar 3. Koro mondo mago timre maber wafwenyo ni kama environment ma nyathi some onego bed gi weche moko matindo tindo ma ji nyalo we ni ok kony somo to weche go onego bedi kaka skunde nyaka bed gi pi ma nyithindo modho kata ma nyithindo logo kata to gi choche ma nyithindo dhiye to gi chiemo malong'o to gi classes mabeyo. Usawa Agenda bende oyango e nonro gi ni kwan mar jopuonjre ma owe skul omedore e higa mar 2023 ka ipimo kod higa mar 2021. Kaluo, kaunti ma Siaya kod Migori otelo e kwan mar jopuonjre ma ok dhi e skul. Homa Bay kod Kisumu to ni malo kod kwan jopuonjre ma dhi e skul. Gima duong' ma jonyuol koni omiyo thoth jopuonjre we somo en nengo mar somo kaluwore gi chudo ma gitimo ne jopuonj ma ondiki kod boards mag skul. The issue of school dropping out is a major problem, and the main problem is because of the school fees. We are saying that parents are poor, they cannot afford school fees. And therefore in Kenya, at present, we want the issue of school fees to be re-examined so that these children who are dropping out of school because of that should be taken care of. E somo mag CBC, bende ripod ni yango ni nitie rem ahinya to mag chwalo somo. E skunde mag primary duto manie pachoka, atamalo 23 kende man kod kuonde timo nonro mag science, mine laboratories. The challenge that we have is to pause and ask ourselves the question, what steps have we missed? And how can we retrace our steps? Because it is very urgent that we retrace our steps. We have missed steps that we shouldn't have missed, and we need to retrace our steps. Because with every passing day, the future of millions of young Kenyans is being compromised, and with them, the future of the country. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki ogolo siem ne josiasa ma Baringo
kalure kod timbe maundu kod kuo jamni mosebedo ka medore e kaunti ma Baringo. Koloso e kinde romo gi jotend siasa mawuok e kaunti ma Baringo, Kindiki osiemo josiasa ni jatelo moramora ma ibiro yudi ni siro timbe maundu kata siayo jopiny ibiro maki kendo chwal e doho. Kindiki osingo ni idhi medo kwan apisas mag obila ma akicha mago mag NPR mondo konye e pedha madhi nyime kendo ni apisas biro tiyo e bwo jolwenya kod obila marakore kod jonjore manyandwat mar hoho marokaka. E kinde no duol mochung'ne riwo wi oganda jo Kenya NCIC okwedo tim maundu mosemedore nyandwat mar hoho marokak ma osekelo tho mar moko kuom jodak makono. NCIC okwedo tim makoch mar nek oganda ma osebedo ka itimo kod jo maundu manyayo kuo jamni. Matimore kinde ma jopuonj mane jo maundu onego ne oiki e gwenge makagir e kar chung' od bura ma Baringo North ka jogweng' omedo kwayo piny owacho mondo ojiw arita e gwengego. Jagoro maduong' mar riwruok mar KMPDU Davji Atela oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mar lakteche manobagi nyaka e log tich mar migawo mar thieth e dwaro mondo ndik e tich lakteche ma osetiegore. Lakteche ma pachoka nochako ng'anyo margi odiochieng' manyoro ka jakom mar KMPDU mano Abidan Mwachi dwaro ni ogol weche thieth e lwet kaunti oduok e piny owacho mamalo. Mwachi ne oloso e boma ma Mombasa kama ne oriwore kod lakteche e bomano e ng'anyo. Hapo nyuma ya NSSF building, askari mmoja wao alikuwa na sisi akachukua bunduki akalenga mkubwa wetu daktari SG. Tukamwona tu ghafla binvu daktari SG ameanguka chini, anabubujika damu usoni na kichwa. Amepelekwa katika hospitali ya Nairobi Hospital. Tunamuombea apate kupona, apate kupata nafuu. Uongozi wa chama tutakutana kuidhinisha mgomo wa kitaifa kuhakikisha kwamba serikali lazima ituombie kwamba wataheshimu madaktari au la. Na pia tunaambia IPOA na wakubwa wa askari kwamba tuna demand justice. Jakom komiti mar od bura mochung'ne omenda Kuria Kimani olikoni chenro mar chwalo paro mar duoko piny usuru ma ijuogo mwandu kata VAT kowuok e atamalo 16 nyaka atamalo mapiny e kidienje mopogore opogore e budget mar 2024-2022. Ka oloso kod jofwamb weche bang' chopo e nyim komiti mochung'ne loso budget, Kuria wacho ni okang' makamano dhi yaro dero mar choko usuru pacho kae. E kindeno, jakom komiti mar loso budget Ndindi Nyoro oyango ni omenda ma piny Kenya osebedo kakao kaka hola mag bugo budget dhi dok piny kowuok e bilion 886 nyaka bilion 703 e budget mar 2024-2022. Budget makamano maromo trilion 4.134 ibiro chwal e od bura dwe mar auchiel. Having a discussion about reducing corporation tax from 30% to 25%, and this again is a discussion that's ongoing, and hopefully this will see an attraction of foreign domestic investment and also encouraging most businesses to formalize. This budget that we are doing is a budget of 4.143 trillion shillings, and being a budget of 4.143 trillion shillings, we are envisioning to raise this money from ordinary revenue, which are basically taxes, to a tune of 2.94 trillion shillings. Komiti mar od bura ma ochung'ne weche keto mwandu kod ohala omiyo duolo mochung'ne lowo National Land Commission ndalo 30 mar chiwo oboke mar lowo ne kuonde romo ma Komesa kod Garden Square manie kar romo maduong' mar KICC. Jokanyo mag komiti no bende olieko ni nitie jokanyo e duol mar lowo man kod dwaro ma apiny mar yako lowo mar KICC. Jatend migawo mar wuoth Alfred Mutua bende okwedo wach keto KICC e lwet ji giwegi ka jatend migawo mar lowo Alice Wahome osingo ni gidhi tiyo kamoro achiel mar golo oboke mar lowo mar KICC. Honorable Korir is also the last guidance we are giving everybody as committee is that 1 month, Madam says, we are giving you, or the committee is giving you, come with a title to KICC. Yes. I had confirmed earlier that we have one title. The remaining land is the one that is not titled, and it is not shared out. I can confirm to the public because, Honorable Chair, you have gone on air, on the media to say, to speak to this question and the fear that you have
legitimate fear, but I'm confirming to the public that this land is intact, notwithstanding correspondence of people who have a wish to have any part of it. I cannot control people who may want to take KICC, but I am confirming to Kenyans as the current custodian in terms of the main title and any other land now with NLC who are here and they have confirmed that no action will be taken. We will. Jopuro chele mawuok Kisumu County sani koro biro buonjo bang' kambi mar omenda moyangi kaka loops DFS wuok oko mariwore kod 10 county ma Kisumu kokalo kuom bengi mar NCBA esiro jopur kokalo kuom miyo gi yot e yudo gigo maginyalo bero godo chenro mopogore opogore mag puro ochele. Chenro makama mabende gi chwalo e yor mbui ne ochako kod jopur mawuok e bwo awach irrigation scheme mabende yango ni gi yudo lokruok ahinya e keyo margi bang' yudo sir kowuok kuom loops DFS. Jopurgo yango ni chon eka achiel mar puodho ne gikayo ofuke 15 kende to sani gikayo ofuke maheo 36. Jatend migawo mar weche pur e kaunti no Ken Onyango orwako chenro no ka bende okoni gidhi neno ni gitimo korka korgi e kaunti no etiyo kodgi kanyakla e siro jopur mag ochele. Ngimawa kaka jopur mawach nolokore kendo gima waziro wacho wachung' ka mondo wach ni en adier. Wasebedo kwa chandre higni mang'eny kendo kane teknoloji manyien obiro ma okonywa gi jo NCBA Bank branch mar loop ne waneno ka ngima jopur olokore. Akawo thuolo ni mar gone erokamano ne bende county government manolosonwa canals matinde kata ka pi to ok waonge chandruok omiyo nwa increase the number of acreages man wapuro. Gima wayudo ka en outstanding ahinya ni chon ne japur eka ka eka ne nyalo yudo mana bags o 15 kata 16 to kane model ni oter ne jopur to koro production odhi malo oaya 15 masani wayudo 36 38 averagely to kendo income mar japur be nodhi malo kabisa. Nyakwara Ramogi jongi kanye mochopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono kata kamano chenro magwa podi igilach wakaw mana yuyu madundo gi sani tok yueyo taduogo kod nonro mar gazet kikidhi mabor. Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipokatuweka Mungu imboni. Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo tafadhali bonyeza *860*417#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Kitume mowa kelonu otenore endadu magi dongi chalonaga oguyo kakisungo Ramogitvlive chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajao to kure kodwa bedo mondisore ano pete kandiko jokokota we imam ana miela zupea onge ngama wacho wela pomo chandaga umechiwa kanindo Ramogitvlive tumoketo wiya makinungo Ticha Beach ka Ticha Beach sang'wen otieno.
Chenro mani thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teachability. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Dakika neno kanyo ka en 33 tok sa 12 mar okinyi machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono ng'isi ni bang' weche manyien tabro bedo ka duogo mar mondo mi atai e nonro mar gazet. Wami siso mar gigo mantiere gazet mar mondo mi gazet momori e kin The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibed piny isom e yo makare. Antiere nonro mar gazet okinyi makawuono kod Eric Okeyo Kizito. Yaore Eric Okeyo Kizito ichiew nade okinyi makawuono. Achiew makare Joyce. Kendo waduoko erokamano Nyasaye momiyo okinyi masani. Joyce to kendo waneno ka koth chwe. To sama koth chwe ni ng'eni wawuok e dwe mar era mano dwe mar 2 wadonjo dwe mar 3 dwe golo kodhi. Moiso nang'o ka koro bende koth chwe ni oganda koro ni man kod kinde makare mar mondo mi gigol kodhi gi kom ni mano bende makelo chiemo. Niwacho ni koth wuon chiemo waneno kochwe. Iwacho kanyo makare ahinya koth wuon chiemo ji one kaka ginyalo ikore mar mondo mi gipidhi e yo makare. Wantiere kod gazede ariyo kae Kizito, gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Kang'iyo gazede ariyo gi wanyalo wacho ni odiochieng' makawuono weche momi pek gin weche machal kalore ni gin mana weche mag siasa. Anno ka Daily Nation ondike kae ni Raila exit, Moi Kalonzo meet. The Standard ondike kae ni Azimio break up. Azimio break up fears over AU bid. Matiende ni ekinde makoro Raila Odinga olap dhoge ndong ne yudo koma mar jakom riwruok mag pinje mag Afrika kata AUC. Nyaka sani koro ponono ni nitiere luoro ni riwruok mar siasa mar Azimio nyalo bedo kod pogruok moro. Kata kamano mago duto wabro bedo kwa lidho ni okinyi makawuono. Adwa wachak kod gazet ma Daily Nation. Wangi aneni en wach mane ma gazet ma Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono. Kwa ng'iyo malo kanyo moko kuom weche mabende gimulo kae iwacho kae ni wange ni nyaka sani nyithindo nitiere yueyo mar hafta mabende nochakore odiochieng' manyoro kendo biro bedo ka dhi nyime nyaka chieng' tarik 3 kata chieng' tarik 4 ma en wuok tich juma manyien magi biro bedo ka gidok e skul. Nyaka sani koro iwacho ni onego bed ni miyo nyithindo homework matin manen kwayo mabende jonyuol nitiere godo ka giwacho ni nyaka sani koro nitiere moko kuom gi mimiyo homework turi to ponono ndalo mag yueyo tin ahinya kata kalori ni subjects magisomo nyalo bedo ni ng'eny to koro ko bemb nyathi gi homework ponono moko nyalo dok e skul koko timo. Gik matimore e county ma Kisii, MCAs e county ma Kisii kono noluto mbulu ka gidwaro ni othich oko ya pisi mano jalup governor e county ma Kisii mano Robert Monda. Kata kamano koro Robert Monda nitiere lwet senate kalore ni MCAs kosekalo bura makamano to gichwalo report makamano ne senate mar mondo mi senate bende otwage winjane ni Monda ne onego bed ni thiche oke apisi kata oyo. Bathe kanyo bende waneno ka jatend piny Kenya William Ruto no romo odiochieng' manyoro ne ntiere romo no mano mar UNEP kata romo no mabende luongo kanyo ni United Nations Environmental Assembly mar 6 mabende dhi mbele e boma ma Nairobi kae motudre kod weche mag lokruok mar chal mar kor lwasi. Kata kamano thuon wach koro nitiere kae Kizito mabende adwan wachak godo mabende wacho kae ni Raila exit, Moi Kalonzo meet. Nyaka sani koro wacho kae ni e kinde makoro Raila Odinga olap dhoge ndonga ne yudo kom mar jakom mar AU. Ang'o mabiro timore? Riwruok mar Azimio biro dong' e yo machalo nade? Wach makamana noko mipeke it gazet mar 4 kod mar 5 Kizito. Joyce wach mar Raila bedo kod lek mar dhi e telo mar riwruok pinje Afrika mar AU sani koro
okelo weche mag siasa obedo malich ahinya kiwacho ni luoro bende nitiere. Iwacho ni luoro nitiere e duond od riwruok mar Azimio nyaka mano mar ODM. Weche ma kamago bende kwang'iyo kaka siasa koro ringo nyaka masawa mar Kenya kucho. Koro nitie tiania lek mar Raila manolando nodwaro kom mar AU cha sani koro kelo weche mag siasa moketogi e kondegi mopogore opogore. Koro kwaneno kanyo Gideon Moi ma en jakom mar duond od bura mar KANU bende koro odiochieng' mar tich adek nyonenore winya paro nyaka ne wawuoge yiero Moi osebedo ga kolal onge rameny. Koro nyoro nyowuok kowacho nang'o nyobago romo e dala ne kucho ma jatend Wiper Kalonzo Musyoka ni kuro kaachiel kod Eugene Wamalwa kod gavana machon Mwangi wa Iria bende nyotie kuro. Kama koro Gideon Moi wacho nang'o nitiere chenro mar mondo mi gichier riwruok mar One Kenya Alliance mane Kalonzo ne nigo chon mane be wanya paro kanyo Musalia Mudavadi ne nitiere Speaker Moses Wetangula bende nitiere. Tiwacho ni Musalia Mudavadi kod Wetangula nowuok kalore kod nang'o ni gin koro ne ging'anyo mar ni Raila Amolo Odinga ne chung ema koro ne chung kanyo. Koro mano ne kelo ne ng'anyo. Koro wach mantie kanyo koro wacho nang'o Eugene Wamalwa bende wacho nang'o ni Kalonzo no ema bende koro kadipono ni Raila obi oyudo lemo cha tema koro bro tayo wuoth mar Azimio. To koro wacho kanyo ni seche mo bro tayo wuoth mar Azimio ni koro nende kaka Eugene Wamalwa ni ema koro bro bedo jalupne. To koro penjo nitie kanyo ni to bende Kalonzo Musyoka oikre ahinya mar rwako wuoche mar Raila Amolo Odinga nikech bende nyo kanyo ka ODM jo kanyo moko mag ODM nyo keto ne okenge midwaro mar mondo mi olu eka mar mondo mi orwak wuochno. Governor machon mar Kakamega nyo wacho nang'o ni Kalonzo ochunga kende obed motegno ni eka ng'iyane ka bende onyalo telo ne wuodhni. Koro weche osewachre kanyo aneno kanyo be nitie romo moro ma Martha Karua kaachiel kod Jeremiah Koni miwacho ni gin ji adek ochano mar dhi timo Nakuru mar ng'iyo ni tie wuodhni oganda gi mar masa mar Kenya dhi bedo nang'o. Mana kalure kod lokruok mar siasa ma koro biro gi wach manyo Raila lando ni en kod lek mar bedo jakom mar AU ni. Anyaka sani nitiere weche mopogore opogore ma bende osewachore ka it gazet mar 5 kanyo bende neno ka gazet ni mar Daily Nation otemo kuot gigo ma jotelo ne wacho. Nitiere jatelo kanyo Mr. Enoch Wambua nyaka wacho ni nyaka sani okwabirito mar mondo mi otim gino miluongo kanyo ni endorsement kata oyiere jago manyalo kawo kar Raila. Owacho ni gima onego bed ni gitimo owacho ni nyaka sani koro onego bed ni girito mar mondo mi Nyasaye kaachiel kod jopiny oyier ponono jago mabiro kawo kar Raila Odinga. Kata kamano aneno ka giduto gigoyo debe ne Kalonzo Musyoka. Wacho kae ni gidwa neno ni Kalonzo ema koro otayo piny Kenya e tielo machielo. Kalonzo wuona en bende osebedo kowacho ni nyaka obede debe mane yiero mar higa mar 2027. Tadira Kizito wang'e ni magi duto biro mana bedo kata biro chopo kare kapo nono ni Raila Odinga oyudo koma mar jakoma mar riwruok mar pinje mag Afrika. Kalure ni warito yiero mano higa manyien. Kata kamano Raila wuono wacho no osewuothe pinje mopogore opogore komanyo sir kowuok e pinje mamoko e Afrika mar mondo mi kochopo chieng' makoro dhi e debe kiko dong nono oyud kom makamano. Kata kamano ang'e ni magi mana weche mag siasa kalure ni riwruok mar Azimio bende podi wacho ni podi gichunga motegno gin podi gin riwruok mantiere kod demokrasia kaka dwarore. Wach makamano nyaka Ramogi nyalo somo it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5. Adwa ni wadhi mbele kendo adwa ni wadhi e it gazet mano mar 3 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Kineno en wach mabende no meny kanyo kwa nyalo mana yudo it gazet mano mar 3 mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 3 kanyo Kizito wang'eno odiochieng' manyoro lakteche e pacho kae kata riwruok mar lakteche mano mar KMPDU odiochieng' manyoro ne gibago ng'anyo mamuol kanyaka sani ne gidwaro mar mondo mi ondike tich mago lakteche mosebedo katiegore. Kata kamano nitiere jagoro mano mar KMPDU Davji Atela mano yudo hinyruok e kinde ng'anyo makamano. Gino mabende koro komoro lakteche kata matin ka koro gidwaro ni sirikal owinje ywak margi. Joyce ma koro nyiso mana kako bila tiyo kod tek modhuro rakre kod nyong'anyo nikech kata koro ng'anyo mane obag kanyo kod
thieth. Koro ma inya wach ni en ng'anyo machal nade, ben ng'anyo mipimo kod ng'anyo moko mosewach ni itimogo ka tude kod weche mag siasa, nikech moko ka iwacho ni ani joka kethoga mwandu, joka ntiere kaka rocho weche mopogore opogore. Koro ng'anyo mar jo chiw thieth gi to gin ang'o mane gitimo marach seche ma ging'acha mane miyo dir kuomgi tiagas kata makoro chop ma kama ja goro ni hinyre mana atela ne hinyre kama ma koro lak seche gi ntiere od thieth. En wach ma orochre ahinya nikech daktari en ng'ano ma bende wawacho nang'o en ja ng'i ngima mar oganda, kendo okawo omenda mathoth kod kinde mathoth e tiego daktari ma koro ngima mar daktari onego bed ni rito makare ma sama ne gitimo ng'anyo gin jogo mane onego bed ni imiyo arita makare ng'anyo gi. Iwacho ni mano timre seche mane koro ne giwuok log tich mar migawo mar thieth kama koro giwacho nang'o ni kanyo ma koro nonyisgi ni migawo mar omenda ema pok ochiwo omenda monego bed ni ndiko godo jopuonje mano matiyo e yor kojolo kata mantiere tiegruok mindiko gi godo. Koro mano omiyo ne giwuotho ka gitero kwayogi ka migawo mar omenda. Koro kane gichopo kodhek but od NSS kacha tema wach kama mano timre ma koro noyudo hinyruok. Ok en wach makare ahinya seche ma koro joge gimbe ne gidwaro mana ratiro margi. Kata kamano migawo mar omenda to nyaka sani bende koro podi wacho ni porono gionge kod pesa manyalo romo mar mondo mi ondik lakteche mosetiegore e tich. Kata kamano wang'e ni lakteche porono ka odhi e ng'anyo to jopiny ema biro bedo ka hinyore kaluwore ni chenro mag thieth e ute thieth mag piny owacho nyalo chunga kar tiendgi. Kizita dwani wadogi it gazet mar ariyo, kwa nyalo mana dok it gazet mar ariyo, mano mar gazet ni mar Daily Nation. Nitiere sigana moro kae ma bende nomako wang' ahinya. En sigana mwanyalo wacho ni en weche wanyalo wacho ni gin mana weche mamako chuny. Kaluwore ni nitiere jago moro kae oyang nyinge kaka Julius Teleltuma. Nyaka sani koro omanyo konya kowuok kuom jogo ma nyalo bedo ni chunygi olendo kata jochiw konya. Kaluwore ni jago makamae min ode ma jahigni 39 ne onyuolo nyithindo 3 miluongo kanyo kod dhongere ni triplets. Tok mano to owito ngimane jumbe 3 kende tok nyuola. Wuon nyithindo gi makoro en wuon nyithindo 9 kaluwore ni min ode ne nitiere kod nyithindo 6 kapok onyuolo nyithindo 3 mamoko ma triplets. Wuon gi koro kwayo kony kaluwore ni oyudo pek e rito nyithinde 3 go. Wacho ni nyaka sani nengo mar ngima oidho, nyiewo chak ni nyithinde go nyalo bedo matek, nyiewo kata diapers nyalo bedo matek. Ka nyaka sani wacho ni kony moyudo ponono en mana mar jogo mawuok e gweng' kanyo ma kinde ka kinde nyalo ponono donjo kanyo mar mondo mi okonye, to konye mana godiochieng' kende. Kochopo gotieno to konyal kata nindo nikech ing'e ang'ani nyithindo mayom ma jo wigi jumbe 3 rito gi nyalo bedo matek ahinya. Jopiny onego ne ane kaka nyalo konyo jago ni. En wach malit ahinya Kizito. Joyce ma wach malit ahinya kama koro Julius Lokep sani koro kadho matek kama min ode Mercy Chepkorir ma jegni 39 nowito ngimane bang' nyuolo nyithindo 3 mano bang' jumbe 3 kende kanyo. Iwacho ni nonyuol tarik 2 dwe mar 2 to kanochopo tarik 21 to wito ngimane. Iwacho nang'o ne obedo winjo reme kore koro kanodhi kod thieth kanyo to yang ni en tuo mar pneumonia. Koro tuo mar pneumonia wach nothiedhe kanyo kasto dok e ot. Kosedok e ot to kinyne chak kendo winjo ka koro tuo ni omedre ma kidwoko e osiptal to nowito ngimane. Koro weyo nyithindo ka 3. Nyithindo ma jandiko mar Nation kanodhi kanyo wacho nang'o ne gidonje ot giyudo nyithindo 3 ka bende koro tugo kanyo gibayo gi tiendegi malo. Seche moko ne wacho ni bayo tiendegi malo cha ne nyiso wach ma koro mako gi midhiero momako gi magi kadhe kanyo. Koro wuon gi ni kod ting' mapek ka koro kwayo kony kanyo kowacho ni nyithindo gi koro ng'ama dhodho gi onge. Gin jogo ma koro ipidho kod chak ma chak miwacho ni mano mar poda minyiewe duka cha nengo ne ni malo kaluwore kod kit nengo mare be sani koro bedo ne matek. Koro nokwayo kony kanyo. En wach malit ahinya ka koro nyithindo 3 duto mathindo kama jo jumbe 3 odong' maonge min gi Joyce. Kanyaka sani jago no mano Julius Teletuma oyudore e kaunti ma West
Pokot. Kato bedo ni nyaka sani koro kale midhiero wacho ni nyaka sani nitiere mana geno ma oyudo wacho ni gimoro amora timore kalure kod dwaro mar Nyasaye. Kata kamano wacho ni wiye ok nyal wil kod min ode makoro weye kod nyithindo chik. Wacho ni mayande min ode nitie nonyalo pusore matin odhi omanye orak. Sani koro onge kako nyalo dhi menyo kalure ni en min nyithindo gi to ene wuon gi. Ponono jogo manyalo chwalo negi kony nyalo tudre kod gata nyalo manyo gi mar mondo mi ochwal negi kony mopogore opogore. Kapod wantiere it gazet mar ariyo kae Kizito bathe kae bende nitiere koro mana it gazet mar ariyo kanyo agoyo mos it gazet mar ariyo kanyo nitiere jogo ma sani koro dhi e court iwacho kanyo ni lobby moves to court over shutdown of gas storage filling plants. Wang'eyo ni nyaka masira ne timre kwa nyalo mana dhi it gazet mar ariyo kanyo nyaka masira ne timre e kar dak mamradi mano e Embakasi. Duol magayo bech modhi pacho kae e prause bedo ka wuotho e kor gwenge mopogore opogore pacho kae mar mondo mi gitima pedha ne kuonde jaso gas mapono notiyo ataro mar chik. Nyaka sani koro nitiere riwruok mano mar Commission for Human Rights and Justice. Nyaka sani koro giwacho ni loro kuonde go mag liquefied petroleum gas and storage mabende no chakore achiel kata kamano wang'e ni duol magayo bech modhi pacho kae osebedo katimo nonro mar mondo mi gine ni kuonde makamago ka diere nitiere mago matiyo ataro mar chik to lorgi mar mondo mi ponono masira machielo maket kod mano manotimore Embakasi kik nenre kendo. Joyce makoro en wang'eni en gino makoro timre bang' ka kar jaso gas moro nomuoch Embakasi mane jomoko nowito ngimagi kendo ganda nowito mwandugi malich ahinya moko bende ni pod ni kod adhola mar masira manotimre no jomoko bende pod winjo matek ni kuondegi mag jot onge mwandugi nolal kethre kanyo koro kanyo koro itimo pedha mar mondo mi olor kuondego ma ijase gas ataro mar chik kanyo. Koro jok makedo ne ratiro mar oganda gi bende wacho nang'o ni sama itimo mae ni itime ka koro duol no mar EPRA pok oketo yorego makare mag chik monego bed ni itiyo godo kata monego bed ni kuonde mag jaso gas gi luwo. Giwacho nang'o onge yorno makare makata oket kanyo e chik ma jogi onego bed ni luwo kanyo koro giwacho ni loro gi ka bende chike koket makare mano gino ma gineno ni ok ni kare koro gin bende gi tem matek kanyo mar dhiro piny owacho kokadho kuom EPRA mar mondo mi kik olor kuonde makamagi. To Joyce kuonde ma tiyo ataro mar chik kuonde go moko los makare nikech jogi to ndiye gi lony mar fwenyo ni kama jase gas ne ok okete yo makare olor gi alor nikech nchwa neno gima chotimore nyichen masira malich ahinya mano mako pacho kae ka oganda dier otieno seche gi mag nindo ma ng'ato koro kawa yula wang' bang' bedo kod tich matek odiochieng' kanyo to po mana ni mach omuoch. Koro kuonde makamagi onego keta obed kuonde makare kuonde mag jaso gas gi bende onego bed ni oketo gi kama oganda odake magi kuonde makane beto ni tero kuonde ma ji ok odake kaka kulope moko madongo mag Naivasha ma ji ok odake magi kuonde bed jase gas ma ji odake gi. Koro okenge olualo makare mar mondo mi oganda dag kama ber kama ok gidak gi luor ni seche moko gas nyalo muoch kuonde moko yudo kata kuonde mijase mafuta mago mag geche ringo gogi moko orima ne kinde kuonde ma ji odake koro kuonde gi oketa keto bed makare mondo mi oganda dag maber ok gidak kod luoro. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo it gazet mar aboro mano mar gazet ni ma Daily Nation kalure kod midhiero masani koro kwako mano jalup governor e county ma Kisii Robert Monda ondike kanyo ni Monda now faces Senate after MCA's blow kalure ni MCA's e county ma Kisii othicho oko jalup governor e county ma Kisii Robert Monda ka koro itude kod ketho mopogore opogore mago moriwo bedo kod tim marach miluongo kanyo kod dongere ni grounds makoro thiche oko ni en bedo kod gross violation of the constitution kata dhi ataro kod pen chike mapacho kae tiyo marach kod apisi mare kachiel kod ponono ketho moko mabende giwacho ni ok ni kare e pacho kae. King'iyo malo kanyo wacho kae ni deputy governor no mano deputy governor e county ma Kisii nyaka sani koro itude kod kao pesa maderom 1,800 mabende notiyo godo mano mar nokao mar mondo mi okonya jodak e county ma Kisii e yudo tije wanyalo wacho ni en kambi mano mar pi kata water agency mayudore e county ma Kisii. Kata kamano Monda kokalo kuom okil mage nokwedo ketho makamago. Sani koro chal mare nitiere Senate kacha Senate ma koro dhi ng'ado bura
waweye kose wathiche oko kaka MCs e kaunti ma Kisii osethiche oko Kizito. Joyce kamochopo ni koro odhi chopo od bura mar Senate kama senators bedo piny kadhi rango gigo ma omiyo thiche kanyo e ka koro yo od bura mar Kisii to wacho ni gigole karo kod ni tiyo marach kod apis mare osoluwo chike ka koro bendi tude kanyo kake wacho no ni nokawo omenda maromo 800,000 kuom jal moro ka nosingo ne ni nyathini dhi yudo tich mano kalure kod tich mano landi mar kambi makeyo pi miluongo ni Gusi Waters kanyo mano nyise nango pesa ne kimiya to nyathini idhi ndik tich moko timne kata interview kanyo koro mae achiel kuom gigo ma koro jood bura mar assembly ma Kisii maromo 53 nogo kura mar thiche to iwacho ni kanyo maromo 15 to nogo kura mar mondo mi kik thiche ka kura achiel tiwacho kanyo nokethore koro kamo wuoke ni koro chopo od bura mar Senate kacha kore ma jogi dhi bet piny jood bura mar Senate ka dhi ng'iyo weche ma kamago mitude godo gin bende ka dipo nono ne giyudo adier ni noketho chike otiyo marach kod apis to gibro thiche oko to ka dipo nono ni giyudo ka onge weche kanyo motegno mamiyo mar mondo mi thiche to ginyalo rese nwaseneno ka ntiere kata jo loop governor moko nosechopo mbele gi mane gireso koro kama wantie ni odong' e lwet Senate ginyalo rese kata ginyalo thiche to wabro neno gima timre wan wang'e ni seche moko onyalo duogo nikech kata jolup governors moko nitiere nyaka governor mosechopo e nyim Senate to Senate osebedo ka rese kata kamano waket wang'wa mar mondo mi wane ane to mar jalup governor mano e kaunti ma Kisii chal mare to biro bedo nade kwadhi mana mapiyo piyo it gazet mar 7 mano mar gazet ni mar Daily Nation kapok watieko nonro mar gazeta nyaka sani koro nitiere wach moro momako chunya kae ahinya Kizito dhiera koro mono nyithindo dhi mbele kod somgi wacho kae ni poor learners doomed from start study show kalure ni kaka jogo ma ochando kata jogo modhier dhi mbele kod somgi koro tek ahinya iwacho kae ni ponono nitiere jopuonjre ma ponono nitiere skundego ma nitiere kod aluasi makare mar somo ponono gintiere kod laboratories gintiere kod kilese to e kilese makamago nitiere kwan jopuonjre matin gine ma ponono gisomo e yo makare to nyithindo mochando iwacho ni atamalo 5 mar nyithindo mochando ahinya to mago mawuok e kor gwenge kata mago mawuok e dala kuonde ma remote nyaka sani koro atamalo 5 margi weyo skul ka giwacho ni giweyo skul kalure ni giwuotho ndamo mabor kowuok pacho ka gidhi e skul ponono mano nyoso fuondegi ka kinde ma giwuotho to seche moko idhi e skul ka kata gimicham onge mano kalure kod nonro masani otim en gino malit ahinya en gino malit kanyo Joyce ma report mano chiw kod Usawa agenda e yorego mag somo kane gitimo research gi kanyo ma koro giwacho ni nyithindo mawuok e miere modhier winjo matek kuondego mag somo giwacho ni gin koro sombgi bedo piny ne mago mawuok e skunde mabeyo iwacho ni nitiere skunde mojwang' kata skunde mok yud man kod gigo mamoko ntie godo iwacho kaka kuondego mag somo kata kuondego mikete buge mag somo kaka library kuondego mag laboratory kuonde mopogore ma jiwo somo iwacho na kata klese ma gisome gin mago mag dhugra ahinya kipimo kod skunde moko miyudo ka e klas duong' to jok mantie yoketgi matin koro gin kod nafas maber mar somo to magi wacho ni onge godo iyudo ka jopuonje be gin godo matin ahinya kipimo kod skunde moko mayudo ka nyithindo matin to ni kod jopuonje mang'eny to gi ma iyudo ka nyithindo turi oket kod japuonj achiel ma japuonj achiel ni seche moko puonjo subject mathoth ahinya magi wacho kanyo ni koro rocho weche mag puonjo ma koro ni ng'iyo chakruok king'iyo skunde nyithindogo masomo e skunde mag primary kata pre-primary kanyo mani wacho ni king'iyo gi kata kuchi yudo ka gintiere kindigni 9 mano skundego mantiere reserve kucho skundego mantiere ma bende wacho nang'o nyithindo mantie kuonde maboyo kod skunde mayudo ka nyathi nyawuotho kata kilomita 20 nie kochopo e skul koro wuodhegi jonyo gi mamoko bende weyo skul koro weche makamagi emomiyo iwacho ni weche mag somo onego kete yo makare piny owacho onego kaw wach mar somo ket motegno ma nyithindo duto yudo somo e yo makare skunde bedo machiegni kod nyathi mago mantie kata reserve kucho bedo kod skunde machiegni mar mondo mi oket weche masomo gi obed makare somo ber somo gero oganda nikech pinje neno kodhi mbele wacho ni pinjego mane somo ket mobedo makare to kapod wantiere mane weche mag somo piny kanyo bende nyaka sani koro jonyuola
giywak mana kaluwore kod nonro mabende pod otima kod migawo mar piny owacho mano mar Osawa. Nyaka sani koro jonyuol ywak kae ni yawa miyeuru nyithindwa homework matin kaluwore ni miyo nyithindo homework mang'eny po nono nyalo chocho chal mar dongo mag nyithindo. Giwacho kae ni nyaka sani koro gikwayo jopuonje mar mondo mi oduok ane piny kwan mag homework mag miyo nyithindo. Giwacho ni workload is excessive and negatively impacting their children's well-being. Mano kaluwore kod report mabende ogol. Kora kia ni homework mang'eny kose jonyuol bende neno ni giyudo pek e nyiewo po nono buge mopogore opogore nikech ang'e ni kwan mag subjects mitimo ahinya sani tebula manyien mag CBC bet ng'eny kipimo kod mano machon mar 844 Kizito. Report ni yango ni atamala 4 mar jogo manodadhogi ema koro ne wacho kamano mar mondo mi omi nyithindegi tije mag dala homework matin ahinya. Giwacho ni mimiyogi ka ng'eny tek ahinya nikech Joyce iyudo ka seche moko mi nyathi homework mang'eny ma otimo ma seche moko chopo kode saa 4 otieno kapok otieko gi kanyo ma en bende koro seche moko chuno dhi ir janyuol konyagi ka to jonyuol bende moko iyudo ka wach ni pek negi ma koro gibekon minwa giuru matin ma ginyalo tieko. Koro iyudo kanyo Joyce bende atamalo 75 bende ne wacho nang'o omenda mar somo duok negi e piny oketgi omenda ni turogi ahinya ma koro miyo gi bende giwinjo matek ahinya. Weche mag somo gi kaachiel kod omenda osebedo ka wanyaparo kata ka wadhi e yiero tiere kweth moro mane singo na oganda ni somo bro bedo maonge chudo to bende koro ka telo noselosi mano kosewuok e yiero ntiere ka kit omenda mar somo noket kanyo molo to mago mag mbalariany ma chudo manyien noket kanyo. Koro weche mag somo gi ahinya to bende ema nuoro japiny nikech wacho nang'o kar keto mwandu ma sani janyuol kete mwandu en mana wach mar somo ni mane kar investment maduong' ma jonyuol timo koro ma bende giwacho nang'o oketnegi obede mayot. Aya adwa ni wadhi e Machinglo kata katun mantiere it gazet mar 16 kapok watieko nonro mar gazet kanyo. Machinglo makamano Kizito king'iye adwa mar mondo mi warit arita mar mondo mi japiny bende onene achiel kachiel. E it gazet mar 16 kanyo nitiere katun moro mwanyalo wacho ni gin weche matimore pacho kae kalore ni gin weche mag ng'ado omenda mar usuru mar udi mana kaka inyalo nene wang' jowi mari kanyo nyakwara Ramogi Ajwang'. Kizito akiaki elewa tienda Machinglo ni kinyalo mana pimo ne nyakwara Ramogi Ajwang'. King'iyo ng'aminyiedho rumo dhiang' odong' mana choke to pod inyiedhe ondik kanyo ni taxpayers magi gin jopiny inyiedho ng'ato ting'o kanyo kot oda ng'amachielo to ringo gi osuru dhi godo. Joyce ma bende koro wach mosebedo ga ahinya kanyo ma lure kod omenda mijuogo madhi e gedo mag ute ma bechgi piny ne jopiny. Koro kanyo jagoro noketo dhiang' kanyo matunge boyo ahinya kod tunge boyo ka dhok moko manchwa nene ba piny moro mar jirandwa kae dhiang' no tunge boyo ahinya to jwer kama jwere no pod inyiedhe kanyo inyiedhe to bende kanyo nitiere ng'amo ting'o oda moro mowacho nang'o jugo ni en ataro mar chik mano wach ng'amo ting'o gino ang'ene sura neno inyalo pongo ni en ng'a nikech yando loso kata gazet no anene nyoro ka koro kwedo wach mar usuru makamano kendo jagoro no gora maler moko pande kata mano mana oejuoge to Joyce ndoyo ket kanyo modhura ahinya ndik kanyo ni housing levy matende ni ene mipong'e tena taro mar chik nyiedho to ng'iyo kot oda to ng'ama bende oseting'o mosenyiedh becho oting'o dhigo kucho nitie mano osejuoge ga inyaparo ok odwokgi koro gin maneno koting'gi ng'acha dhi kod ng'iyo toke ni inyalo wach mondo odwokgi kosa ng'adhi timore mane gima timore kanyo Joyce. Aya magi mana chiedh nade mopogore opogore ma jopiny pod imedo kale dhiang' morumo no wanyalo wacho ni en japiny taxpayers kalone ni taxpayers gin jopiny machulo usuru pile ka pile japiny onge gima dong' godo japiny odong' choke kata kamano usuru to nyaka wachule wacho ni usuru ema konyo e gero piny. Adwa ni wadhi e it gazet mokwongo mano mar gazet ni mar The Standard kapok watieko nonro mar gazet anno ka welo maga osechopo e studio ka okinyi ma kawuono. It gazet mokwongo wach mabende adwa ni wachak godo Kizito kanyo mabende aneno ka gazet mar The Standard omiyo peka dul mar okinde e pacho kae Law Society of Kenya gikone oyudo jatendgi manyien kata ogai manyien mano mar Law Society of Kenya nyadendi Faith Odhiambo ema koro ne oyombo
mano e ng'wech mar bedo jakoma mar okinde mapacho kae kata jakoma mar duol mano mar Law Society of Kenya. Kizito. Faith Odhiambo koro nyoyudo ombulu kanyo maromo 340,000 kanyo iluwe machiegni kod Peter Wanyama manyoyudo ombulu 2,122. Koro ma wach makare ka koro riwruok mar okinde mano Law Society of Kenya nyobedo kod ogai ma miyo makoro miyo mar ariyo mano kane wabedo kod mane jatend migao machon Rachel Mamo mano bedo ogai mar riwruok mar okinde higa mar 2000 nyaga higa mar 2002. Koro ma yiero manyoduoko mar nyowuok otieno kanyo nyadende ni bende waparo kanyo ni ne en jalop ogai mar riwruok mar okinde kinde mokadho kanyo mano bedo jalop jotelo ariyo makoro nochopo kamembe koro noyiere kanyo kendo yiero mare ne ogo ombulu kanyo mabende jo siasa magin kata jotelo mabende gin okinde moko nyo go ombulu kot ma Milimani kacha. Koro kuonde duto e piny Kenya kae kuonde mantiere do kinde maromo kanyo chiegni 11,000 nyo odhi ogo ombulu kuonde gi mopogre opogre ka giyiero jatelo margi. Koro en puoch gi pak iwacho ni mine nyalo Joyce. Iwacho kanyo makare ahinya mine nyalo. Mane wach mabende ano ka gazeti mar The Standard wacho ni kik we oko. Mane it gazeti margi mokwongo. Nitiere weche matimore mag gwenge go mag Baringo North mano neka mitimo kod jo maundu kono nyaka sani. Koro wacho ni irony of security for blind teacher killed by bandits. Wach makamano nyaka Ramogi inyalo somo it gazet mar 11 nyaka sani. Koro jodak e gwenge go osechako dar ka gintiere kod luoro kaluore kod monj makinde ka kinde ma jo maundu timo e gwenge go. King'e wach machielo mabende gazet ni mar The Standard omiyo pek iwacho kae ni Azimio break up fears over AU bid. Nyaka sani koro iwacho kae ni nitiere moko kuom jotelo mag Azimio kotelnegi kod duond bura mano mar Jubilee kaachiel kod mano mar NAK Kenya mantiere e riwruok mar siasa mar Azimio. Nyaka sani koro girwako kata gigwelo duond buche 13 mar mondo mi gibede romo mar mondo mi ging'iane ni to koro ngima margi mar siasa ikine mabiro mbele biro bedo mane ahinya toka ogai mar Azimio Raila Odinga. Nyaka sani koro wanyalo wacho ni nosesir lwedo kod jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi odhi olara koma mar jakom riwruok mag pinje mag Afrika. Nyaka sani koro in a move that presents the leader with the as he bids to stay in the relationship kata Jinwa Marwa Maka Karua kaachiel kod Jeremiah Kioni mage joma koro ponono gidwaro jago manyalo kawo koma mar Raila Odinga yande obete mane riwruok mar siasa mar Azimio. Ang'eni ne wasewacho wachni e gazet mar Daily Nation Dogi. Joyce mano yamo kata paka mar siasa makudho kowuok ugwe kochimo imbo ndwat nyaka milambo riwruok mar Azimio kineno picha moket kanyo mag jogo ma riwruok mar Azimio. Jatend kweth gi Raila Odinga nolando ni ato koran kod lek mar dhi laro kom mar riwruok pinje Afrika mar AU kucho. Koro ka dipo nono ni obi oyude dhi bedo nade kod jogo modong' kanyo. Wan kanyo kod Martha Karua kaachiel kod Kalonzo Musyoka. Kanyo bende ma wach nitiere kanyo nikech uyu Jino Male to osekawo wuodhe kowacho nang'o. En wuotho kod Kalonzo Musyoka mar mondo mi osiro kawo wuoche Raila Soe tiende. Miwacho ni kaka Kalonzo nyalo kawo wuoch mar Raila Soe tiende ka dipono ni Raila Odinga oyudo kom cha to en koro dhi bedo jalupne. To Martha Karua bende koro neno wach makamae to koro biro kowacho nang'o ni wato koro dwa ng'iyo ni to gandwa mar masa mar Kenya dhi bedo nade kalure kod ngima magi wacho no mako gi osuru ma piny owacho keto go jogi makanyo kaka nwasewacho gin kod romo magi dhi timo Nakuru kucho mano ji adek mawuok e masa mar Kenya moting'o Martha Karua kod Jeremiah Kioni kacha magi dhi ng'iyo ni to koro makoro Raila Odinga wuok e kwethwa kata wuodhwa ni wadhi bedo nang'o ni gin be mano e Azimio ka gimbe koro gimbe ne gichung' e Azimio ka mar neno ni gikedo ne gi oganda gi mawuok e masa mar Kenya. Koro yamo mafuto mar siasa masani nyisa ng'ama Raila Odinga en. Raila Odinga koro nenre kanyo ka en dhan dichup
chuo maduong' ahinya mapek ma wuok mare seche moko dhi yudo lemo no koro nende kaka koro oyiengo jogi ni to en ng'ama nyalo rwako wuochene. Mane momiyo jogi kata kosebedo e riwruok mar siasa kinde duto bed kod machop nyaka sani Raila Amolo Odinga mawuoga machung' mafuadh bandera nang'o oteku mare gi mbi mare pek ne jogi duto omiyo koro jogi to ng'ama dhi rwako wuoche. Erokamano ahinya Kizito. Wachni mogik waloro nonro mar gazet mar The Standard odiochieng' ma kawuono nitiere kod it gazet mar Maiye mano mar The Pulse, ka bende wach machielo en kotudore kanyo kod MPs shed crocodile tears kotudore kod wechego mag usuru. Mago duto nyako Ramogi Ajwang' inyalo somo e gazet mar The Standard. Kaka pile walidho ni alidha mapiyo piyo mar mondo mi ibed kod siso ing'e gigo mantiere Kizito. Wachni mogik kirango dhoge ok ibed koda chadha to kata kididi ko dhoge to ok ine. Emomiyo bende koro Kalonzo Musyoka konya yudo no nyabedo kod ratonga koyo kinde matin ni to bet kode korango dhoge ni seche moko kadipo nono ni Raila Amolo Odinga kodhi moyudo komcha to en dhi bedo ne nade. Tebo beda dhand dichuo motegno mar ni obed dhand dichuo maka owuok no dhi to dhi. Koro wadwa neno ni to Kalonzo Musyoka oda wuoth machal nade. Boda bedo kod duol moro maka gimoro timre madio japiny kowacho to piny owacho nyalo winjo kata mano manya buogo piny owacho. Koro ratonga kwaya ibeto godo kirango dhoge dera riemba bedi nyiedho kirango rangach wuon go nyalo biro. Erokamano Joyce. Erokamano ahinya Rico Keyo Kizito kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono. Bi walid ne nyako Ramogi Ajwang' gazet momori e kin mano mar The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibed piny isome yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi kanyo tok yweyo taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Opiny. Imedo mana kete e Ramogi TV. No money? No problem. Travel now, live later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $830. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel, dream, explore, discover. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani. Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre sa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Okwan mana joma ohero goyo thum. Wan ne wi sigendni mayudore e thum. I am going to party. Kitafuta buda jua hauni. Rikodwa mondo iwinj thum malie. Wako vipi kwa pate? Na mambo tulisema ni mangape? Gimiel mamiyo chuny goyo. Ene moyere wabiro roko no simbo kaka ruodh luo rap. Donge kwa chogolo. Twak kod neno jothumbe mihero. Discipline na attitude, alafu usifanye kitu juu kolona do kitu juu unaipenda. Riwri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Dagmor ngeso ka ngeso sa 4 otieno.
kwa Ramogi Kenya ka osiep motegno kod johot moerore ritore nyako cha timondo ndisori wayudo ng'eyo tonggi ipani akia gik mitimoga uro wengi donje matusi na ukweli donge yud mor e ngimani kokalo e gik matindo udogo shwab wende musajaka dala justice for all miane ngima nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi I am bishi gima ruotho miyo kana wene jachien sama giromo gi pek mar ngima joot kod osiepe Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye ok ginyal weyi ma ok inyiero nyako cha irachna e joka koka ite to tegore mana wuoth mar manyo chang wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake thieth sani nitie Kenya ka dakteche nitie masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi kata ibed jachiw thieth kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth an gi penjo moro awinjo ka daktari owuoye kanyo taneno ka gini osebedo ka chalo waya wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba penj laktar wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' wadonje twak mokwongo e chenro mar Upinyo kinyi makawuono. Kinyi makawuono wadwa twak otudore kod chal mar Kenya. Weche mopogore opogore matimore e pacho kae gi sani. Antiere kae kod jawuot lu ariyo wadwa twak god. Man mondo mi wang'i ane ni gigo matimore e paw siasa e pacho kae kaachiel kod e sectors mopogore opogore ere kaka ponono biro konyo e bero kata hinyo ngima jopiny. Antiere kae kod Kidi Mwaga ma en janon weche mag siasa kaachiel kod Okinyo Jabungu ma en okila Kamaloka. Chak kod Kidi Mwaga. Ang'eni se ka thuolo malach ahinya kapok ibire TV mar Ramogi ka ichiw nade Okinyi makawuono kendo machiegni. Ero kamano jo sana wara ne kendo ti lokoro wiro nyaka joma wede ya. Chunya ne gimoro mogondho tudruok kodi kaachiel gi nyikwa Ramogi Ajwang'. En morna mondo mi kinde duto ayudo thuolo mar fuono weche mag telo gi siasa mondo waketo oganda wa kama kare ka waketo wangoro wang'wa ka tich ma sirikal tiyo tich ma jotendwa tiyo to gi okenge ma waketimo kaka oganda mondo waber ngima wa duto. Ero kamano machiegni ahinya. Okinyo Jabungu yawre ichiw nade kendo machiegni twak oyawre Joy samor ka chopo kae kawuono be anaja kae kalal ga ahinya. Amor wagoye twak kawuono ma weche mag ndalo kamano. Nyaka Ramogi Ajwang' in bende kamoro amora mineno Okinyi makawuono inyalo tudri kodwa kichwalonwa penjo paro moro amora kokale namba mar ote machuok 236000 mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak mar Okinyi makawuono adwa nwachak koda yiero mano mar jakoma kata telo manyien mano mar riwruok mar okinde ma bende notimore odiochieng' manyoro Law Society of Kenya. Noneno kanyo ka nyadendi Faith Odhiambo ema koro nobedo jaloch ka bende noyudo kwan ombulu mago maderom 340 ma bende no oyombo godo jago mar ariyo mano Picha Wanyama manoyudo 2122. Ang'eni Okinyo Jabungu odiochieng' manyoro ni yudo thuolo mar dhi luto mbulu mari pod nok inyal nyiso ni luto mbulu ne ng'a kata pono ni nyalo wacho kata kamano yiero makamago no bede yo machalo nade to telo manyien makoro LSK oyudo kipimo kod jogo mowuok e telo pono no biro tayo LSK e yo machalo nade.
Mokwongo adwa miye poch gi pak Faith Odhiambo en nyadendi maseng'e kuom higni 15 sani. Faith Odhiambo en nyako ma nyalo tayo LSK maber. Tadwa miyo poch gi pak be wan gi riwruok mar okinde miluongo ni Okil Kamaloka ma wan joluo tetete kanyo mane wa decide ni gini Faith ema wadhi tere mbele. Wakinde be mang'eny Faith kura mia final results man go kai Faith noyudo ombulu 3,113 ma onge jatelo mora mora mar LSK moseyudo kura makadho 2,000. Makoro ma nyiso ni Faith noyudo kura ma ok en mar joluo kende. Faith oyudo kura mang'eny. To ma kiriwo gi siasa wanyalo wacho bang'e en gimoro moriwore gi wach siasa. Nikech nitie jo UDA ne gi candidates gi kae. But onge kura mang'eny ma ne giyudo. But mano anyalo goyo twak. An gi confidence mang'eny ni Faith dhi tayo LSK maber. Ka ng'ama seng'e personally kuom higni 15 mokalo. Kidimwaga korka kori ang'eni kata imbende ne iluwo machiegni yiero makamagi kalore ni gin weche makata wan kaka jofwambo ne waluwo machiegni mar mondo mi wang'e anene to koro ng'a mabiro bedo kaka jakom mano mar duol mar okinde ma pacho kae ni neno yiero makamagi yo machalo nade kaachiel kod nyadendi Faith Odhiambo telo mare pono ni neno ni biro bedo yo machalo nade. Namba achiel en ni yiero mar Faith Odhiambo kaka jakom ker mar Law Society of Kenya nyiso gimoro achiel. Namba achiel nyiso gik weche mang'eny. Achiel kuom gi en ni tich manyo Eric Theory otiyo kare nyo tich maber saidi nikech pile pile bedo ga matek mondo mitelo mora mora otim gimiluongo ni o succeed itself. Kineno kinde duto ng'ama en jalup ng'ato ka koro chung' e kom tido ka nitiere chandruok ma kisungu luongo ni the baggage of incumbency. Faith kaka nyoro en jalup Eric Theory ma is the outgoing president mar LSK dinyo tijgi rach to kinde dinyo wacho ni jogi nyo tiyowa gi telo marach to kinde nochako miyo Faith Odhiambo ombulu to mano namba achiel en vote of confidence e tich mane gisetimo chien kucho gi Theory to kendo nyiso ni e sama nyo en kanyo okinde nyo rango moneno ni onyalo chiwo telo makare. LSK en kama weche mang'eny timore. Achiel kuom tudruok ma kind LSK gi telo mar piny kata siasa mar oganda en ni kinde duto LSK en ga gima kendo kisungu luongo ni the de facto attorney general. Samora mora ma sirikal timo gimora mora ka sama attorney general ofail oremo wacho ne sirikal gima sirikal onego tim kaluwore gi pend chik to kinde duto waseneno ka LSK wuok oko kendo wacho ni eneno marwa kaka joma okinde mapacho ka sirikal onego bed ni timo gima kama. Omiyo mano responsibility makoro dhi bedo e kor Faith Odhiambo waito neno kako bro discharge that responsibility. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya ti iyalieko moro nikech jokinyi jabungu bende na wacho no lieko ni nitiere tudruok moro mar siasa ma pacho kae kod siasa matimore ka LSK. En siasa mane kachako kodi okinyi? Deno chakre nyaka bed gi LSK Kenya kae. En history mosebedo ni LSK na gimoro kaka wacho main public defender. Kiseneno kikawo dogo chien LSK man osebedo kodhi e court e wach moko ma serikal tayo gik moko marach. Inano kata housing levy ma sani wan e court LSK main petitioner. Wach mar ma Ruto notayo chief administrative secretaries LSK the main petitioner. Koro LSK is the main public defender. To koro ka interest be ng'eny kanyo between serikal gi opposition. Yudo ka serikal bro temo matek. Nikech chairman mar LSK bedo ga mana kuom higni 2 kende.
Serikal bro temo matek mondo ng'atgi bed kacha mondo giyude yore moko ma gik serikal nyalo dhi through. Maonge ng'ama otero gi e doho. Maonge ng'ama otero gi e doho. Ne wan gi, ka odogo achien, ne wan gi theory to temo. Kanyo to amiye atamalo 90. Theory to temo. But before theory ne wan gi Allen Gishui. Ne en ng'at moro ma koro ne waneno maber, ne nenore maber ni ma ng'at mana serikal. Ma serikal tayo to. Serikal no yudo gimoro amora ma gidwaro. Ma ne onge koko moro amora ma LSK. Koro serikal be nigi interest mang'eny. Serikal gi opposition. Ema neno Mogi kata Faith no dhi oneno baba. Ma gigoyo picha, gigoyo mbaka kanyo. Koro kikwa ne ni koro en mana lweny moro mana mar LSK. Man en lweny mar kind serikal gi opposition. Ay, wantiere kae kod Kidi Mwaga. Aneno kong'i e kinde mani loso, ong'i sawa. Kidi Mwaga. Nyalo bedo ni ponono serikal, ang'e ni nitiere korka serikal gi sani. Nitiere kaka serikal nyalo temo soko tiende, mane duol mar Okinde pacho kae, mana kiwinjo kaka Okinyo Jabungu wacho ni kinde mokalo chien, nitiere kaka, akena tie gi dhok mar mafuanda, kose LSK ok nyal mak mafuanda kod serikal, makoro LSK noling' thi, makata serikal timo marach to koro onge gimoro amora magitimo. Bende nyalo chopo kanyo. Aparo ni gimoro achiel mantie en ni kinde duto ji duto ma yudo thuolo mar telo chunygi gombo ni mondo gitel koluwore gi pend chik. To kaka ing'eyo ni gimoro amora mitimo gi dhano both gi ng'ikni samoro jabedie. Omiyo ok apar ni serikal manitiere chunye ni gombo ni mondo mak LSK mafuanda. Apara ni kama both de bedie gimotel kaka both jabeti mitimo gi dhano. Taparo ni serikal manitiere motel ne gi ker biro bedo gi mor ka LSK osiemonegi ni mato nyo utimo to ok ber ahinya, ok oluwore ahinya gi pend chik. To bende aparo ni ok en adieri ni mondo mi waduok yiero mar nyadendi ma lich kaka Faith kind ni opposition gi serikal. Aparo ni oyiere on account of competence mare, nyalo mare malach ma en godo, nyiso ni onyalo telo orito weche mag welfare mag Okinde, nyiso ni kopo ni wadwaro ng'ama dwa chung' ne weche mag rule of law to ni onyalo chiwo duonde motegno. Aparo ni mage basis mamiyo yier Faith. Kitude gi picha mara mana ogi ng'ata to Kisongo wacho ni we will be missing the point by the river. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya. Pono nitiere wach medamedo Okinyo Jabungu. Osiepa ni bede serikal be tek samoro defend serikal tek. Nikech ka dugo achien nitie senator mar Nandi iluonge ni Cherargei. Magi nowacho mbele Ruto ni wan kaka senators, wan kaka wajumbe man wakinde kae wadhi konyi. Ok wadwa jomoko ma ok wadwar gine LSK kae. Gine ni elela ne waneno gini, ne wawinjo gini. Koro ka osiepa ni wacho ni serikal onge gi interest LSK kae. Awora ni ang'o motimore. Nikech Faith Odhiambo osebedo jalup theory madhi. Magi tiyo maber. Higni 2 mokalo Ruto osetelo piny ni marach malich. Mado onge gi LSK mochung'. Sani Kenya debed kamoro marach. Serikal ochung'a mana ni kuom telo mar Faith gi jatende Eric Theuri. Ma wan kako no aneno gigi. To ombulu alphabet. Nitie ng'ama serikal na tayo. Ne siro yiero ni. Ena mo yuayo goro. Ena mo bedo achien mogik. Oyudo mana kura 500. Osiepa ni onge maber.
Kiko wuondre kae. Mae nen elections mar wakinde, but since to the public interest manitie be, serikal gi opposition ne yuare gini. To Jazimio oloyo. Ano kan Jazimio, ano kan ja serikal. An manokil. Joyce, aparo ni owadwa Okinyo Jabungu owachne jopiny adieri ni sama okinde orado kaka professional body ok giyiero ng'ato nikech ng'ato ja serikal kata ng'ato ja opinzani. Aparo ni giyiero ng'ato number 1 responsibility mokwongo ma ng'ato mokil sama sign the role of advocate obedo godo en jukumu mar rito ratiro mar oganda. Omiyo ng'ama oyier kaka president mar LSK nyaka bed ng'ama nyalo rito ratiro mar oganda no. Omiyo ka okil mawadwa Okinyo Jabungu dwa duoko yiero mar faith prism mar Azimio gi Kenya Kwanza, aparo ni Okinyo beda ng'ama kendo koro dwa kelo ledhi ma ok nitiere. Gimomiyo wacho kama en ni LSK kinde duto adwa ni warang gini prism mar tudruok kind serikal gi jopiny. Ma kesungu luongo ni duty bearers gi right holders. Kinde duto mana kaka ute mag fwambo osiko ka siemo serikal kama serikal odwa bete gi both kata ng'ikni, mano e tich ma bende LSK kinde duto waseneno ka LSK osebedo ka timo. Ok ochuno ni oyieri kiwuok piny mane. Omiyo adwaro ni Faith kadonjo ofis to donjo kodhi tiyo ni okinde te mane Kenya ka. Kokinyo wacho ni en mar Jazimio, taparo ni oketho gima ber manyo osetimore nwa kaka nyikwa Ramogi Ajwang' ne wane mwagolo mikai mar ariyo matelo ne duol mar okinde. Yes. To kopogore kod mano bende ne waneno ka jogo senitiere gimeda medo kata kama kimede nitiere jogo moko ma bende no yiera kata male representative mano ma Judicial Service Commission kama bende ne waneno kanyo ka Mwanza Ombati ma koro ne olocho kaka Law Society of Kenya's male representative to the Judicial Service Commission. Kwa ng'iyo yiero makamago joma oyombo e kombe makamago gin bende gibiro tiyo makare kosu neno giyo machalo nade Okinyo Jabungu. Ineno koro ka Faith ok ni kucho ombulu motero Faith ka duogo mana chien kae. Faith oyudo ombulu madhi romo 4,000. Maya aparo ni chairman mar abich kata mar auchiel ka gocho ni LSK. To nitie trend moro ma be osebedo ka waneno kae. LSK ok en gimoro ma koro en gimoro ma nigi tribalism matin. Makoro ng'atwa. To wang' ni gino kotimore. Nitie jo Mount Kenya kae ma ben ne gin gi candidate. Ma gitimo gimoro ma iluongo ni kiani othing moro ma itero ng'at gi e gine bungu ma wakili ma itere bungu mondo oyud kura. Mana nango ka ok en siasa. Nikech elders Gikuyu elders go konye ok go kura. Mana en mana siasa. Ma koro idwa ni koro ikaw wakinde ma okuche mondo ikaw gi mondo gigoch ni kura. Gino noko timore. Mae yiero mar Faith en a vote of no confidence e serikal manitie sani. Serikal masando jopiny gi usuru mang'eny gi. Kaka serikal osetayo gine kuom higni 2 mokalo ni reflection ne kar LSK kae. LSK mose kedo gi serikal mang'eny. Ka duoge gine miwacho mar male representative to JSC. JSC kae manigi interest mang'eny moloyo kata wacha jatenda kata chairman mar LSK. Nikech kar JSC kae, JSC ema yiero ga judges, magistrates, judges ma High Court, Court of Appeal, Supreme Court, to above all
Chief Justice. Kar Supreme Court kae nitie judges, aparo nitie judges ariyo ma ogik retire. Madhi bedo replaced. To JSC kacha in numbers. LSK one gi representatives ariyo. Nitie female representative, LSK female representative to LSK male representative. Female representative wan go ma terminate. Male representative eka wayudo kawuono. Replacement mar ng'ane mawuok masani. Koro JSC ni ema dhi yiero Chief Justice. Ka dhi chopo 2020 mbele kae, Chief Justice masani dhi retire. Aparo ni kuom higni auchiel mabiro dhi retire. To kae mani gi interest. Ke Chief Justice e jatend Supreme Court, ene jatend Judiciary. Ene jatend ene jatend doho duto mayudore pacho ka. Yeah. To above all, interest mang'eny ni e Supreme Court. Nikech Supreme Court kae ema yiero mar president ken gi ng'ur moro dhi e Supreme Court. Koro, ka serikal nigi ng'at gi kacha, nikech en numbers, wan kaka commissioner mar JSC kamae, ka ng'ato dwa bedo kata Chief Justice bang interview en numbers mayero the next Chief Justice. Koro nitie perception ma koro ni kuyero Chief Justice ma friendly gi serikal ma iye. En interest mang'eny, ok mana serikal kata presidential candidate. Nikech case mora mora inyalo ng'ado appeal nyaka Supreme Court. But ka Supreme Court ng'ado ni en kamae to onge gima inyalo timo. Interest ni mang'eny, cases mang'eny madongo man sani ni e Supreme Court. Koro kar Supreme JSC ni ema yiero ga judges magina mag Supreme Court. Above all, JSC ni owuon ema kan gi problem mora kata gi judge mora kamora mora. Ng'urni atere JSC kae. Koro inyalo neno the interest, the larger interest mantie. JSC en mana kaka chuny judiciary. En kaka the ombudsman ma judiciary te. Koro kanyo interest be ng'eny. But anyalo miyo poch gi pak Mwanza Ombati. En ng'at moro ma osebedo kotemo to wang'ni oyudo. Wane gima obotimo. Kidimwaga korika pok wadhi e twak machielo kalore ni thuolo marwa bende tin ahinya. Mano yiero mar Mwanza Ombati kaka male representative mano ma Judicial Service Commission. Winjo kanyo ka Okinyo Jabungu wacho ni Judicial Service Commission ema ponono nego bedno chunge motegno kikiere jogo mayom kalore ni gin ema gintiere kod ting' mar yiero Chief Justice mabiro. Achiel aluoro okang' mane okinde okawo mar miyo wakili Mwanza Ombati thuolo mar bedo jatendgi e duol mochung' ne ndiko telo ne weche mag doho miluongo ni Judicial Service Commission. Gimoro achiel manyaka opar mawinjo ka wadwa mung'a ok odwa wuoye en ni sama ne igolo Justice Chitembwe okil Mwanza Ombati nyinge no otuom malaria. To aneno ka okinde omiyo wang'gi ne mano magiwacho ni mano en Kiswahili wacho ni mavia kale hayanuki. Mano e gima okinde wachonwa kendo gimiyo Mwanza Ombati thuolo mondo otelnegi e JSC. JSC of course kamana kaka wadwa Okinyo Jabungu wacho adier ni interest nitiere mathoth e weche mag managing JSC, I mean the judiciary as a whole. Nikech JSC log tich kama weche duto itime. An gi geno bende ni kadok e weche mag jo Kiswahili giwacho ni muyu wa mwema. Omiyo samoro ng'ikni gi both ma samoro nosemako okilo Mwanza Ombati, samoro ok bomone tiyo maber ne okinde, kendo samoro ma ithuolo maber makoro yudo at self redemption. Marwacho ni nasebedo gi ng'ikni chien kocha lakini koro kinde ni nikech jo okinde wetena omiyo thuolo mar telo negi e rang'iny ni. We kora tine gi maber mondo alos nyinga
Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya Kiswahili binaneno kibere ahinya. Ichwado na misemo moko kanyo mag Kiswahili. Adwa no adhi e wach machielo. Mano wach mar Raila Odinga e kombo mare mar dhi bedo jakoma mano mar riwruok mag pinje mag Afrika. Jafwambo mar odiochieng' manyoro Eric Owenga ne olosonwa sigana moro makaro sani koro wacho ni Raila Odinga onyiso chia mare ni jotend pinje mag Afrika biro yiere kaka jakom mar duol mar AUC e yiero ma higa manyien. Penjo ni ponono ose manyo sira kowuok e pinje kaka mage. To e kinde makoro odhi AUC, riwruok mar siasa mar Azimio biro donga e yo machalo nade. Wawinjane report makamano mondi. Dwaro mar Odinga mar bedo jakom mar riwruok pinje Afrika koro medo tedre mokalo e pacho ka. Limbe mare e sub-county ma Marani, county ma Kisii, ogai mar Azimio nofulo ni dwaro mare no medo tegno kalore kod sir ma ogeno yudo kuom jotelo mag riwruok mar Afrika ma ugwe kata East Africa Community. Sasa mimi wiki ijayo hii naenda kuona na Kagame. Kagame vile nataka aingie ndani. Mama Suluhu tayari amesema ako tayari atanipiga mimi kura. Sasa bwana Salva Kiir amekubali. Sasa hii bara hii yote Afrika Mashariki yote nataka kufiaka. Sawa. Odinga wuok tich ne orado ko jatend piny Kenya William Ruto gi nyawadgi ma Uganda Yoweri Museveni kama bende ne gipuode wach kaka gibiro sire lwedo. Kae ne olero ni ranyisi duto e dwaro mare no nyiso ni obro go maber gikone. Paro mabende osir lwedo gi jawache lo piny owacho Migosi Isaac Mwaura manosingo ni piny owacho ni e tok Odinga e dwaro mare no. Juzi mimi nilikutana na Ruto na Museveni. Nilienda kutafuta kura ya Museveni. Sawa? Ruto vile akaja pale, alikuwa vile na shughuli pale. Kutana na yeye. Kaambia hata wewe nataka kura yako. Wakakubali yeye na Museveni ya kwamba atanipiga mimi kura. Museveni amesema yeye mwenyewe ndiye atapropose mimi. Sawa? For the chairperson position of the AU, and the government of Kenya is fully behind him, as his bid for this influential position sets the pace for a significant leadership undertaking to Kenya and Africa as a whole. Honorable Raila Odinga's contribution to democracy and development in the continent cannot be understated. He is indeed a statesman, a patriot, and a Pan-Africanist who has made substantial contributions to the betterment of the Kenya's political socio-economic sectors. Odinga mageto kao kar jakom masani Mausa Faki mauke piny mar Chad osingo limo kendo lombo thoth jotend pinje Afrika mabiro goyo ombulu ka bende mimonde bi yiere to nyaka obi oyudo ombulu maromo 2 ewi 3 kuom jotelo duto mabiro yiero higa manyien dwe mar ariyo no. Sasa hii bara hii yote Afrika Mashariki yote nataka kufiaka. Sawa. Alafu naenda kule kusini. Juzi nimekuwa na ule na Ramaphosa amesema ndio. Sawa. Sekedi amesema ndio. Sawa. Sasa mimi naona yule ambaye atatoka tutamanyana naye toka kiwanja. Akiniangusha sawa. Moko mjohera magazimio osebedo ka penjore ewi kaka siasa mapacho kabiro chalo toko Odinga ponono ni obiro yudo komno. Odinga e telo machielo nochiwo ler kowacho ni onge fuok mabiro dong. Nigenda Addis Ababa hapa ni saa 2 tuna ndege. Nalala hapa Kisii, asubuhi natoka na ndege, saa 4 nimefika kule, nafanya kazi. Siku Friday mimi narudi. Sasa sio niko hapa. Na mkinitaka kwa kazi ile nyingine yote mimi niko. Nasema hiyo ikae kwanza, mimi nitakuja kufanya hiyo na nchi. Sawa. Na tunataka tusembee pamoja na tuunganishe bara ya Afrika na vile nchi yetu ya Kenya mpaka iendelee mbele. Tunakubariki, tunasema kwamba enda mbele, na tunashukuru Mheshimiwa Ruto kwa sababu ya kukubali kushika wewe na kukupea kura yake. We encourage you to get that seat, and Kenyans are Africans and Kenyans deserve that seat. Lakini pia ningependa kusema wakati unatembea na rais, mkumbushe yale mambo. Sisi wananchi wa hapa chini bado tunaumia. Sivyo? Kweth mar Azimio ne otiyo kod thuolo makawuono ni e yawo yanga chenro moko mag dongruok e alwora ma Kisii manie bwo piny owacho mar kaunti no. Eric Owenga, Ramogi TV.
E kinde ma magi duto timore ang'eni jotelo mantiere pacho kae mano moriwo jatend piny Kenya William Ruto osenyiso sir margi mano ne Raila Odinga lek mare mar bedo jakoma mar duol mano mar AUC mane yiero manyien mano mar higa manyien. Kata kamano Azimio kae makoro wanyalo wacho ni pod no nitiere ng'ikruok makoni kod kocha. Chak kodi Kide Mwaga riwruok mar Azimio pod no ka Raila osewuok kata higa manyien ka oyombo kom mar kom duol mano mar AUC. Bende pod wabro bedo kod riwruok maketo piny owacho tesre kaka dwarore kose ng'a e kinde jotelo mantiere riwruok siasa mar Azimio manyalo rwako wuoche mar Raila Odinga. Kaluni ni nyaka sani waseneno ka thoth ji osechako ponono siro Kalonzo Musyoka mago jogo mantiere riwruok mar Azimio ka giwacho ni Kalonzo ema kalure kod kako osebedo kowuothe e siasa onego koro chak wuothe kor gwenge mopogore opogore pacho kae mar mondo mi okaw kar Raila e yo makare. Namba chielo na wacho ni Azimio noserumo nang'o osenade kendo Azimio dong mana e oboke. Today Azimio is only alive on paper. Gima ochuodho chuny Azimio chuth ne en report mar NADCO. Nikech sama report mar NADCO nobiro to ineno ka sienje mopogore opogore mag Azimio nonyiedhore. Kidieny mokwongo ne en mar jo masawa mar Kenya. Kidieny mar ariyo ne en mar Kalonzo Musyoka owuon. Eka koro wabende wajo Western kamoting'o Luo Nyanza gi Western ne wachak wadong'. Adwena nyisi ni kidienje adek gi kidieny mar Western Kenya kamotelne gi Raila Amolo Odinga ema ne chalo ka kweth manene nigi yie kuom NADCO report. To kirango kidieny mar masawa mar Kenya to gin ne gidok e kitgi kaka siasa gi kisebedo kirango siasa gi kuom kinde mathoth nitiere kaka gigoga siasa gi kinde duto. To mano miyo we Kalonzo kodong kama tek kokeni nikech ing'eyo ni Kalonzo en ng'ama kisungu luongo ni gentleman to the extent ni ong'ama ong'er ni muol madhi mos matimo weche ne mos. Koro gi mos ne miyo chalo ka gima gari ne yombe. Sama koro nochopo ni jakom dwa dhi telo ne African Union Commission to ineno ka samoro jotendgi kata ka okoloso tineno ka jok maloso ga e lo jotendgi go osebedo ka go Raila Odinga bita mager kabisa nyaka nyo jakom land ni odwa dhi telo ne African Union Commission. Ka jakom owuok koro penjo en ni ka jakom owuok what is the way forward for Azimio? Namba chiel en ni kirango kaka African Union Commission jotende chik dwaro ni obedi tiende ni involvement mar jakom dhi dok piny okang' mamalo thurka e weche mag siasa mathurka. Kamano timore tiende ni Azimio koro nyaka yud ng'ama dhi telone e kinde ni kochakore sani nyaka 2027 en be ng'ama nigi mbi maka oloso to sirikal nyalo winjo. To koso ng'ani kata ko onge mbi be onyalo puonjore bedo gi mbi. Ng'ato nyalo penjore ni mbi imanye yo machalo nade mar mondo mi sirikal koloso to sirikal owinj nikech adiera Raila Odinga kwang'iye osebedo koloso to sirikal winje to jopiny bende winjo. Kowacho kama to jopiny timo sirikal bende pono bedo ga gi tungni matin. Ng'ama onego bende rwako wuoche mar Raila pono onego many mbi kata obed gi mbi e yo machalo nade. Tiende ni mang'ani ng'ama dhi telo ne Azimio kaka duond bura makoro iwacho ni obalo gi piny owacho and atiyo gi tam mar balo gi piny owacho no very carefully nikech gina minority ok gin opposition kaka nwang'e chon cha. En ni nyaka obed ng'ama dhi yango ne jopiny ni ong'ama ochung' e ratiro mar jopiny. Aduna nyisi ni kochakore higa 2018 nyaka 2022 sama ne wan gi handshake ino ka jalup ker gi e kinde no nowuok oko mo onyiso jopiny ni koro en mano chalo ng'ama koro ne defend interest mar jopiny ma jopiny no dhi umore kuom timata e kinde ni kata mane Azimio mopogore gi Kalonzo ka nitie ng'ato e Azimio manyalo wuok nyiso ni en gi ngufu mar defend interest mar jopiny
to jopiny biro miya support. Samoro ng'ano ok bibedo Kalonzo, samoro ok bibedo Martha Karua, samoro ok bibedo achiel kuom joditogi. To nyalo bedo ng'ato e Azimio kanyo ma samoro pok waneno. Erokamano. Wacho kanyo makare ahinya kinyo jabungu korka kori siasa masani koro gore pacho kae nikech wanyalo wacho ni mar AU ni to koro ken kata ma pacho ka ken en nyaka mapinje mago mag Afrika kapo ni Raila odong. Azimio ni korka kori neno no bro dong yo machalo nade. Pono no bro wuore kochopo yiero mar higa mar 2027 koro waneno ni onge Azimio to onge kata pono ng'ama chielo manyalo keto sirikal tese. Tadiera siasa to mit ka wantiere kod sirikal wantiere kod kweth maketo sirikal tesre ma sirikal kotimo kama to semana kwanye. Neno an kakora anyalo wacho ni Azimio norumo bang' yiero. Onge wach Azimio an kakora na ODM emane en Azimio to Azimio ne en ODM to ODM en Raila Odinga. Koro Azimio ne en Raila Odinga. Koro ka Raila Odinga wuok madhi gine kikotem ni omiyowa ng'ama dhi rwako wuochene kikotem nikech siasa go ok tiga e Kenya kae. To Azimio odong' kaka nyithi kich nikech ng'ato kaka Kalonzo onge gima notima kar Azimio kae ka Raila ne onge. Onge gimoro Kalonzo ok nyal dhi kata sani Kaluo ni ogoyo campaign. En gimoro marach ni koro ka Raila wuok dhi to Azimio odonga opposition odonga kamano mano wawach. But nitie ng'at moro mabro biro bang'e ma ok en Kalonzo, ok en Martha Karua, ok en Eugene Wamalwa. Nitie ng'at moro nikech politics ma Kenya kae is self-made. Raila won kama miye poch gi pak Raila is self-made. Raila never relied on the father mondo bed kata kingpin ma joluo. Raila ogoya mana siasa ne gi thuon. Mantie ndalo moko ma ochwanyore gi Ford Kenya, kijana Wamalwa. Ma Raila resign kaka MP Malang'ata ma Ford Kenya. Oloso NDP. Moduoge yiero. That is a self-made politician. Mano gima Kalonzo ok nyal timo sani gi ikmo osechoponi. Martha Karua be osetie siasa. Kata Martha Karua ng'at moro ma kata kodhi ochung MCA korgi koch ok nyal yudo. Wach mana diere. Kalonzo Musyoka kata governor kochung governor Kitui oboyombo opponent ne gi kura 1000. But Raila ne ng'at moro ma kom mora modwaro oboyudo. Koro kar keto serikal oversight kae wadhi winjo marach, wadhi winjo malit. Ema jo Kenya buro yie ni ng'ama Raila ni mane gisiko ka giyanyo pile ne konyo jo Kenya. But yiero pok otimore. Podwa campaign gini nyalo yudo, nyalo koso. Kaka yiero notimore 2022 kae. Koro onengo wakete situations ariyo. What if koyudo? Mano koro dhi chuno ni Raila focus e gine mar AU. But anene ko loso kae owacho ni Addis Ababa en mana seche ariyo en mana machiegni. Koro okapar ni Raila dhi kamora mora kaka owadwa ni maja serikal dwa ni Raila wuok Kenya kae. Raila wuon pok owacho ni oseweyo kata ODM. Oseweyo siasa ma Kenya. Awinje maler ko wacho ni odhi tiyo nyaka Monday nyaka Friday, weekend en kodwa kae. To siasa igoyo weekend, Monday gi Friday itiyo. Siasa igoyo weekend. Raila pok wacho ne ng'at mora ni osegweta kaka jatend Azimio, kaka jatend ODM. Onge kamora mosewacho. Koro jomoko kikwe force Raila mang'eny ni koro inise retire iweyo siasa. We Raila wuon
Owach kende. Aweyo ODM, aweyo siasa. Nikech mano jo sirkal be akiani interest mane magin go ma. Chiko yiene dera ni pono no aparo ni Joyce aparo ni we akonyi okinyo we akonyi emadwa gine achien kae we akonyi okinyo we bomo wach we akonyi Raila ne tiyo mokwongo ma Raila tiyo gi AU. Raila was a special infrastructure envoy. To bingeni koro mano ma lemo machielo mar bedo jakom riwruok pinje mag Afrika en lemo machielo mopogore gi yande o mako. Kaka special ambassador mar infrastructure. Raila ne loro ga pi Africa te. No diga South Africa gine. Gima ber gi Raila pod en gi teko. Raila pod tin. Ma serikal kikiwondwa ni Raila oseti magido miye tij moro mar retirement. Raila pod tin, Raila pod nigi teko. Kaka infrastructure, Raila ne gine Africa te. To noduogo kae wagoyo siasa kode. We wawinja ne kidimwaga koro. Joyce. Okinyo jabungu ni okil maria kabisa. Kaka en okil, nitiere gik ma ok tarajia ni obro biro wacho ne nyikwara Ramogi ajwang'. Namba 1, jakom ng'ama osetwe gi tol ni tero African Union onge. Omiyo jakom ochiwore kende. Namba 2, owacho ni Kidimwaga dwaro ni mondo baba owuok e Kenya. Pok na comment e wach baba. Omiyo kwa biye ni okinyo jabungu biro tiyo gi platform mar Ramogi TV to mischaracterize Kidimwaga. Namba 1, abro dwaro ni withdraw mano. Namba 2, baba the African Union ok ni mondo wuog e siasa ma Kenya. To baba the African Union nikech kama African Union sani nitiere dwaro ng'ama nigi lony gi bidhruok gi tudruok ma Raila Amolo Odinga kende man godo. Kirango kaka pinje Afrika sani chalo nitiere kuonde mang'eny ma pod nigi chandruok mar tulo conflict. Kirango gwenge machalo kaka DRC Congo pod resources cobalt gi minerals mantie Congo okonjo Congo nikech the big boys club oseloko particularly pinje mane gimiluongo ni the global north oloko DRC Congo kargi mar tugo. Kirango kamiluongo ni the Sahel region kamoting'o Guinea, Mali, Burkina Faso ido ka chandruok mar ku otimenewa. Wadwaro jatend African Union Commission motegno manyalo telo ni African Union and sama African Union uloso gi pinje mamoko. Sama pinje mag Africa loso gi pinje mamoko. To wan gi vanguard manyalo protect interest mag Africa. Kirango chandruok mar gope gimiluongo ni sovereign debt. Ing'eyo ni kuom higni 10 mosekadho China ose emerge ni omiyo ji piny mangima gowi. Kirango gop China ni Afrika kata koro dwa bire saidi. To bire e terms mabende ok favor jo Afrika. Sama wadwaro African Union chair motegno makoro nyalo telo ne Africa renegotiating some of these loans mondo mi obed ni pinje ma Afrika nyalo wuok e gopegi. Nikech ing'eyo en wakili ong'eyo ni engima ok yud gima I deserve. Iyudo gima I negotiate. Pinje Afrika gi nikech tin margi gi nyau margi samoro ne ok yudo thuolo mar negotiate maber. Omiyo sama wa pursue agenda mar Pan-Africanism aparo ni through African Union gopegi samoro nyalo yudo thuolo mar lose maber continentally kwa tudore gi jok manomiwa gopegi. Okinyo jabungu gi lo mare no kobire TV ka to do wacho weche ma ok ni kare ni nitie ng'ama dwaro ni mondo Raila owuog e Kenya ka owuok ka kodhi kanye to Raila to jabondo to Raila to ja Kenya. Koro okinyo jabungu kako okil kik bi e studio ka ni do wacho weche manono. Erokamano. Erokamano ahinya okinyo jabungu. Ami thuolo in bende kapok wadhi e wach machielo. Neno wach Raila ni bedo jatend AU akiani interest mane ma serikal nigo makoro ka Raila onge Kenya kae. Okay, serikal Raila mano declare ni is going to run for chairperson of the African Union Commission. Wekelo siasa mano ne TV
Namba chiel, we wacho ni ok en agenda mar sirikal. Raila wacho ni East African ose fieka. Endo sani kama odhi South African, wuoyo gi pinje ma are in the South. Mano e gima onego wach ne jopiny, we wacho weche manono ni sirikal dwaro ni mondo Raila owuog e Kenya. Gima dwa wacho. Raila en ja Kenya, to Raila bende na African elder statesman. As an elder statesman, Raila is going to Africa to help Africa deal with some of the problems mosetamwa deal god. I will tell you where Raila is going to African Union Commission to retool Africa for the 21st century. One or another, bid mar Raila ni mar AU nitie interest. Serikal nige interest. Ponono nyalo bedo ni en interest mane kar? Interest in politics. Kenya kae Raila mosebedo ombudsman kata fighter majo Kenya. That is known. That is given. Koro serikal mano kudwa Raila ni. Mani luongo ni Raila ni mtu ya vitendawili. Murogi. Nyinge moko marach, maricho mang'eny magisiko kagiyanyo ga Raila. Sani koro Raila ler. Donge kaluwore kod ponono chike mag EU pinji nyaka kuong siri lwede ka ponono idhi manya kom mar bedo jatend pinje mag Afrika. Ngech ok nyal bedo ni ponono ikwedie pinji, to kose kwedie pinji to ponono kata pinje mamoko biro siri lwedo nade. Awacho siasa. Ok awach gimoro ma nikech an gi in wang'eyo, en bo ng'eyo CV mar Raila kaka nitie. Not only in Africa, worldwide. Koro interest ma serikal ni kanye gine wach Raila ni. Wan gi serikal moro ma timo gimoro mora kaka gidwaro. Waseneno kaka serikal ni otimore gi wach housing levy. Apart from LSK, Raila wuono. Ikikoweche ya konyi. Mana mapio thuolo marwe madhikaru wadongi daka deke. Kechibo mwacha adona konyi nikech ikikoweche. Gimomiyo mana mapio we otiek mondi kidimwaga eka koro in bende yud thuolo mari. Individually, Raila ni mosebedo ka fight na jo Kenya. Interest ma jo Kenya. Kaka jo Kenya inyore gi wach usuru man malo ni. Raila won as an individual o kata kaka azimio kata gimora mora. Ng'anyo manobedo go iga chiel mokalo. Raila won emane ne kawo jo Kenya. Ene manotelo ne jo Kenya ng'anyo. Erokamano. Ma serikal oyie. Ema sani wan gi report miluongo ni NADCO. Because of Raila. If Raila is not anywhere in the picture, the government will feel happy. Gibo bedo gi gimora mora ma gidwa timo, gibo bedo gi yot mang'eny nikech Raila onge kanyo. Emomiyo political interest okni kata CV mar Raila mago to ang'eyo te and everything. I concur with him. I don't have issues with him. But serikal umor ni ng'ani onge koro gimora mora ma wadwa timo will have minimal resistance. Nikech Raila kani opposition, Raila ger. Mano gima Ruto bong'eyo. Raila rach ka in opposition. Onyalo tero serikal ma tek marach. Emomiyo kata Uhuru no negotiate gi Raila. Ma siasa odok piny. Makoro my opportunity ma serikal nigo. Okni koro adwa ni koro kikech koro ni wadhao kae oken dhao to wadwa ni Raila oken dhao en wacha dieri okinyo as a lawyer you owe the people of Kenya the truth. Koro my in politics gima Ruto gi Raila timoni ma kata aparo ni mokwongo mana biro kae na kwero jowa ni Raila gi Ruto jogi gin osiepe. Gingere maber. Interest ema
emopogore. Koro kara iladhi gine, the biggest winner will be the government. The biggest loser will be the opposition. Wawinja ne kidimwaga ka achiel kod wach ni mogik. Namba achiel, Okinyo Jabungu owacho ne nyiko Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ka ni namba achiel ochara Raila Amolo Odinga. Kendo ochara Raila Amolo Odinga ni Okinyo Jabungu wacho ne nyiko Ramogi Ajwang' ni Amolo wuon Nyakoga onge pache owuon. Ni ma en pache, en gigi, decisions gi are made for him elsewhere. Amolo nolando maber ni en koro sanie chunye gombo ni mondo otel ni African Union. Okinyo Jabungu to pod bomo wach ka ni mano interest mar sirikal. Mar ariyo, adwa ni mondo Okinyo Jabungu kako kil bende ong'e ni weche mag mbetre itimo nang'o. Weche mag mbetre kinde duto itimo kind sirikal gi sirikal. Kendo through Ministry of Foreign Affairs. Koro ere kaka Raila bro bedo proposed African Union kopo ni serikal ma Kenya oko submit nyinge through mbetre ma Kenya. Mano gima Okinyo Jabungu kako kil onego bed ni ne chako dogi e wagone. Mar adek, Okinyo Jabungu wacho adina wacho ni miyo Okinyo Jabungu thuolo mang'eny kech atemo interject aneno ka ni we thuolo. Koro miya dakika achiel awacho wachni atieki nyamera. Thuolo marwe marumo. Erokamano. Okinyo Jabungu no wacho ni sirikandi ni ne yanyo Raila. E siasa waka Uhuru Kenyatta makoro jakom mar Azimio actually ng'ama ne yanyo Raila malim tidi. Okinyo Jabungu pod wacho ni maandamano notimore maber. Kata en kako kilo ke ni maandamano was premised on wrong strategy. Nikech kaka koro jakom gi ker no wuoyo makoro giwinjore maber makoro Kenya dhi maber ni. Mano e gima nonego bed ni timore gi ndalo cha kata jowa ma dino noyudo hinyruok seche ka dino ok oyudo hinyruok ni en kako kil rieko gi paro ma kamano ni onge go ni pod wacho ni maandamano ber to ber gi sane piny lokore to wabende nyaka walokre omiyo kapod ibiro ni wacho ni maandamano notimore maber onego bed ni paro ni maandamano no nitie jowa ma nyaka noyudo tho nitie jowa ma noyudo hinyruok go pod gin godo. Mano e gima rach kuom maandamano. Ma wadwacho niya nyaka koro obed gi siasa kama ji nyalo bedni nyaka obed gi siasa ma ji nyalo wuoye kaka koro ker gi Amolo wuon Nyakoga loso maber ni tiloso piny to kopo ni nitiere pogruok moro amora tiloso through wach ok through rakruok. Joisa wacho wach mogik. Mane wach ni mogik erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari Okinyi ma kawuono kideba mwaga Okinyo Jabungu wach ni mogik thuolo marwe morumo. Achiel kende gimachiel kende madwa ine osiepna kae ni maandamano en constitutional right. Na en constitutional right. To jomoyud ka kotiyo marach e wach maandamano itere do. That is the legal position. The government used excessive force nego joluo mang'eny. Ma nitie case moro ma Baby Pendo ma inquiry no which I'm part of it. The OCS is facing murder charges. Mane rach mar maandamano. Joano dhi maandamano no gikwal gimoro amora ne gidhi. Aparo ni no wawe wach maandamano achien kae. Koro gima dwa wacho mogik en ni osiepa kae owacho gik moko ma gine ma anuono kawacho ni ok ohero Raila ma owadwa no ichayo Raila iwacho ni Raila ok nyal decide ni koro dwatelo ni African Union ni di Raila African Union ni en interest mar sirikal mana chaya mogik nyaka ilura Amolo mogik kadina wacho ni jowa manotho e maandamano en gima lit to en gima lit kendo nyaka wakete e context ni ok en gima inyalo wacho ni William Ruto kata inyalo wacho ni Raymond Omolo kata inyalo wacho ni en ng'awa. The police institution of the Police Service Commission kako bedo structured en ni oyudore okang' matek kinde maandamano between rito chik protecting upholding the law between human rights to gi bedo ni ginyalo chiwo security nikech iyudo ka samoro luongo ng'anyo to ng'anyo ni jonjore bende donje iye to jonjore kosedonje iye chuno ni mondo koro police oti gi ngufu samoro maduong' malo matin to ngufu mamalo ni kelo hinyruok ma ok gima notimore 2022 kende kata 2017 ma kae to wadonje handshake obila nonego jowa 207 obila nonego jowa
gima wawacho en kama koro sani wachope. Wadwa ni wachop kama koro wago siasa ma onge ng'anyo. To ka ng'anyo nyaka timre, nyaka obed ng'anyo ma ochuno kabisa. Kirango ng'anyo mano kata mamuol mochuno kabisa. Ng'anyo manyo watimo machini kacha cha ok nyo chuna ahinya. Weche manyo wadlaro gi ng'anyo go. Nyo gin weche manyo wanyalo tiko gi loso. Mano opoko yangore na wadu kinyo jabungu en wacho ni anenda tiro. Kinyo jabungu mogik kae to waloro chenro kinyi makawuono. Mogik sani wan gi report mar NADCO. Waneno ka siasa odok piny maonge gimoro amora, Raila be manyo mare. Mogik wan gi report mar NADCO. Kaluo be aneno ka counties ema nyalo konyowa sani. Mchana wan gi gine mar Homa Bay Investment, International Investment Forum. Ma en gima ber. En gima ber makoro mama mar Homa Bay. Anoke Homa Bay. En gimoro manyalo konyo Uganda. Kaluo sani siasa wago cooperation ma Amolo ni go gi Ruto ni. Ruto ni be en Nailot kaka joluo. Okoa mabor kodwa. Jotendwa tigi gimoro miluongo ni negotiations. Sama koro Ruto winjore gi Raila ni maendeleo odog dalawa. Especially MPs wa mani opposition. To mano gima MPs wa mano ringa serikal winjo malet sani. Jo mano ringa serikal chon magianyo joluo moro ma une opposition giwinjo malet sani. Ni koro ginne giparo ni giseyudo kargi. Koro jo mani cooperation ni wakon jotendwa timatek mondo gikon jowa. Gima Gladys Wanga timo Homa Bay no en gima ber. Adwa neno gino ka timore Siaya, Kisumu gi Migori. Iluongo ker to ayudo nikech jowa be chula mana usuru. Nitie gimoro ma Ruto nowacho ni onge jopiny ma opposition gi jopiny ma serikal. Wan wachulo usuru ante. Difference en mana ni jotendwa nikech nitie jotendwa manie minority to majority. Serikal masani, katiba masani onge opposition to onge serikal. Wan gi mana minority gi majority. Wati kanyakla, wati gi opportunity ni. Mar Ruto winjore gi Raila nikech asetiyo gi Ruto chon kane en jatend migao mar pur. En ng'ama ber. Personally, on a personal level en ng'ama ber. En ng'ama nyalo konyo joluo. En ng'at moro ma through him joluo nyalo yudo dongruok mang'eny. Kanyo to kodi loso maber we insight jowa ni akia ni serikal dwaro mondo gola molo ka adwa ni bed king'eyo ni siasa lokore, siasa masani wagoyo en wadwaro ni jakom oti maber gi ker osewacho ni en ker mar piny ngima mar Kenya mangima. Osenyiso ni nyikwa Ramogi Juang osekete mstari mambele mar serikande. Sama wan kani Lake Victoria Ring Road yo mawuok Sori madonjo Homa Bay madhi Kisumu maluodho namno. Just my tima mana comparison. Kinano comparison. Gima wacho okinyo Dembri kaka seneno kitimo comparison. Okinyo Karatieko Joyce Karatieko wachero kamano. Uru ki compare Uru gi Ruto. Uru tam ne mokwongo ma 2013 to 2017 tam ne temo kwongo Uru never visited Luo Nyanza. Kanyo to kwari wacha dieri. Ineno kitimo comparison. Ruto in about 2 years Ruto ose woto counties te makaluo, which is very good. Na to counties makaluo gi no wuotho ka waonge gi NADCO report kata AU watch AU. But sani nitie koro wati maber, wati gi Ruto won as a person, as the president. Kelo dongruok. Mane gima none giwacho kocha mane wacho ka. Kamana inya kidimwaga ka achiel kodino kinyo jabungu kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono ibi wabed kod twak thuolo mar morumo obo chako wagwelo kendo mar mondo mi wabed kod twak makama nyakora Ramogi Juang aneno ote magi thuolo marwa e morumo gi kanyo wa utwak e weche mopogore kata kamane wacho ne riwruok e teko wan ka jo Kenya wariwre mar mondo mi wabed kod dongruok e yo makare wakaw yo madundo gi sani tok yweyo tibiro bedo kiyudo chenro mar ngejo thumbewa kik idhi mabor.
Kila mtoto ana ndoto ya mustakabali mzuri, lakini je, ulijua kuwa zaidi ya watoto 130,000 wenye vipaji na uhitaji wanakosa fursa ya elimu ya sekondari nchini Kenya? Baraza la Makanisa la Kenya, NCCK na Saidika wameungana kwa jitihada za kubadilisha hali hii. Ungana nasi kusaidia watoto hawa kupitia elimu ya sekondari kwa kuchangia tu shilingi 1 senti 50 kila siku kutoka kwenye muda wako wa maongezi kwa kutuma ujumbe wa maandishi wenye elimu kwa 29888. Mchango wako mdogo unaweza kuwa na athari kubwa. Pamoja tuwape watoto nafasi ya elimu. Tuma elimu kwa 29888 sasa. Imewezeshwa na NCCK na Saidika. Ageno ni ano kawiro makeup mang'enya hinya. Angadio ni nitiere nyako kae momoria hinya. Introducing Kundalibagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundalibagia in Luo on viewsasa.com. Mano bera hinya. Era mit, era odake kindwa. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Latar kawa wacho ni gin ma en mwandu tanto totieno kendo nga morna mar bedo kodi odiechieng. Tangu nisaliwe sijawejwa wewe ni mtu mzuri hivi. Nilifunga mimi macho nikamleta mimi hapa. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiechieng' kodiechieng'. Nyakwara Ramogi en kinde machielo kendo machakwarwa kichindo ni endi mara ng'e jothumbe wako kale Ramogi TV mabende biro ni chieng' tich abich ka tich abich okinyi e kinde machal koda maendi. Mana kaka wasebedo kwanyisi pile ni maendi ene chenro kende moyiedhi mawarome koda jothumbe achiel kachiel kendo bende wago kod mbaka matut komakore koda